Mana kamano nyakwar Mugajwang en kinde mowinjore mar chako ayanga chenro makaka onene ma en chenro makende mar birni nyakalondo mari maramogi kod Ramogi TV ma bende fuono kendo kolo weche duto te mamulo ngima oganda jo Kenya. Machiegni wuok tich ma kawuono tarik 8 dwe mar 5 higa mar 2023. Kawuono ni nyakwar Mugajwang an gi yawuot luo 2 ma wigi otimo jere ma bende biro konyowa kengo kendo mi bedo gi ng'eyo. Jaluo pile ka pile wacho ni bedo gi ng'eyo e chakruok mar rieko. Kaka onene chakore mana gi sani yemona kaw thuolo mar wako nyakwar Perez Ken Muga kabondo piny madhako kabondo piny mamiyo mano gweng ma kiwuothe ka koth ong'idho mathin tiwinjo ka nitie soya moro mar lo madung mopogore gi machielo ma ji ong'iyo gacha. Erokamano mose nyikwara Mugajwang. Fredo gweno ng'eyo maber. Amba ng'e kono maber ahinya. Amor, ngene nabiro ka mogik dweche moko 3 kama 4 mokalo. To asebedo ka ni tok pasia kocha. To koro jako wako ng'isa ni mara ringe donj kacha. Mondo abile nyuka moro an bendo kinyini. Kik kom dong nono. Koro amor na chopo ka kendo kawuono mondo watu wagonja piny wang'isi piny ni tang'o matimore. To wanene nang'o. Erokamano. Weche ne thoth e juma. To mwadhi losego gin mana moko twak por bro dhi kata nyime kata bar banka weche thoth sai matin. Erokamano. Lendo ni bende nyalo yudo achiel kachiel kokalo kuom YouTube maro mar YouTube kaachiel kod Facebook ka gin weche magero oganda. Ken kapok amiyo Fred thuolo ang'eyo ni Rosin nyalo biro riwore kodwa bang'e. Kiwachnwa ni to en ang'o misebedo kiluwo maber ni to kod marachni? Gima ber na ma aneno ko timore ma nyocha ni en ng'wech mancho bagi Homabay. Mar ringo gomoro kata piem gomoro iluongo ni Ron Antelope Marathon. Homabay nowe mich odhi mar okak. Awuogi ale bich wacho ni ng'ama okwongo keni Homabay mokwongo dibedi ne ringo ma nochop mana 60 gi wiye kucho. Koro wacho ni kare ng'wech nonego bed ni ikete obedo tieno mondo ka Homabay olong ng'wecha. To apani en gima ber ni koro wach chope rang'iny mwanyalo kata bago marathon go. Mwaluonge pinje moko, kabinde mamoko, counties mamoko bende otugie kodwa. Giringe kodwa gine wan bende nyadhi mwantiere go. Gigo manya ywayo wang' welo. Machalo ka koro Ruma National Park mano karito le maruma. Koro en mor mara ka koro counties ose neno ni koro gichiere kuonde manyalo ywayo wang' jopiny. Kuonde manyalo ywayo wang' jolimbe mondo mi walose pesa. Walose yuto. Kendo watem medo puonjore wi nyadhi mwantiere go. Mano mana maber mane sebedo kaluwo marach. To kanya chome ni norach e ruok. To awinjo ka samoro gi chunya dibed ni okober. Mano wach motende kod achudo mag wach motende kod paro mar chik malose wi wach mar osuru kod budget manyien mar 2023-2024. En gima igoye mbaka tang'ini obro wuoye matut. To osuru aneno ka medo bedo sigo ne ja Kenya. En gima pod miya kibaji kaka ja Kenya. Kendo dibed ni samoro mbele ok ber ahinya. Chien chuth. Erokamano Fred. Udo yengwe. Erokamano ahinya. Choka Republic Governor. Erokamano ahinya Victor. Yiena mondo miya kaw thuolo ni bende amos nyikwara Ramogi kamoro amora ma gichiewe kor gwenge duto en okinyi ma jaber ma Nyasaye olosonwa. Wa joma ngima kaka iwacho ni ng'ama ngima kethne. Omiyo wantiere okinyi ma kawuono. Yiena bende achwal mos ne kawuono ne jo yengwe duto kaka pile. Ing'eyo ni wan koda oyengwe e gwenge mopogore opogore. Wan go yengwe ma Misambi, wan go yengwe ma Mikai, to kendo achwal mos ne jo yengwe ma Kimori duto te. Kamoro amora ma gintiere kama giwinjo wae okinyi ni makende. Aparo ni bende achwal mos ne senior J ma kawuono waonge godo ka eto ochiko ite kendo neno makare ka entiere e gwenge ma Kowak. Mondo mi ochop kata chwal moswa ne joko wak duto te kamoro amora ma gintiere wamoso gi kabisa kendo wang'eyo ni wabiro tudore koda senior koduogo. Gimanyo
achak gi manyo omora mabende aparo ni Nyakwar Perez. Ing'eyo ni Nyakwar Perez ni wan godo gi history malach. Historia marwa lach kode nikech weche mag fwambo gi nwachako kode kapod wan e high school. Ne en juok mane wachako iro kwa tindo. Mi ka wabedo e set kawuono to en wach maber mokalo ahinya ko wae kumitedi e soup kucho kendo biro bilo. Wae jokon ene tawo kawuono. Koro wach manyo mora en wach manyo timore Homa Bay mar ng'we manyo ringo Homa Bay nikech ing'eyo ni wan gi ji kata mane Homa Bay County ma ok ong'eyo ni wan gi national park man koda le kendo yudo ka kinde duto nyithindo kata mana mane school wuok kabiro national park mamoko kata bunge mamoko mondo mi gibi ginele. Koro aparo ni en achiel kuom gima ber ma county ma Homa Bay kotengi gi governor Gladys Wanga otimo mabende biro koro ne oketo Homa Bay ongala mamalo kaka achiel kuom counties ma inyalo timie limbe pacho kae o kata mana gi jo limbe mawuok e pinje ma oko kende to kata gi jo limbe mabende wuok pacho kae. Aparo mana ni kaka Nyakwar Perez wache no samoro jo Homa Bay nyo okoyombi makmana ni ng'wech mane giringe mane opogore no komigi ng'wegi koro no komigi ng'wegi ke nyaka ng'eni to giringo ng'wech mane ke ndalo moko bende ne gikwayo ni migi e ng'wegi erokamano marach ni mondo ne ka konyo sa marach na pod ni mana Homa Bay nikech nyo jogo ma ochung' ne weche mag thieth kancha ne luorore mondo mi gigo yedhe mag malaria kata mageng'o suna ncha ne giywak ka gikwayo jogo ma ogolo le bunge to kelo le ute ni mondo mi giyie ute gi mondo mi jok mago yedhe gi olimgi koro ncha ni do ka gini ogeng'o ne gi koro aparo ni wanyalo kwayo dhano mondo we dhano dage dala to le daga e bungu kucho. Wach mangima mokalo Nyakwar Wangajwang ndalo machon cha nitiere mbaka moko manego e piny Luo ni in miaha kong'isi tere nyuka malo ka jaduong' tikete kamowal mok kineno ng'ato to bang'e ing'isi ni kaw mana seche buore dhiyo magwata kendo ng'ene nitiere gik mopedh kanyo pogore kod dhano magado nyuka kata maliso nyuka no Nyakwar Wangajwang. Kaw kamano Nyakwar Mogi an gima nomora mokalo en ni od fwambo mar Od Media Services nochako rieny kendo mich mag Ajea 2023 kama bende jafwambo Cleophas Oluoch nyo dhial kendo sidh kaka jaloch ahinya to ne weche mag innovation kod weche mag ICT ma en nyadhi kendo en sunga bende wan go kuom ne menyo sigand wuoyi moro mawuok e gwenge mag sub county ma Bondo mane thedho teko sitima ka otiyo kod mana minyaga Nyakwar Wangajwang. Maendi en mich makende ma bende wabro medo sungo ne oganda jokanyanam ni nyalore ma en Ramogi TV Nyakwar Ramogi. Marach na ahinya en masira mano joko ji karore koda joma ne dhi liel e gwenge mag Karachuonyo mane joidho nyamburko mar bas ma sikul mar Gu Secondary School ma ukega dala manya kach wamedo kwayo ne gichang mapiyo joma nowito jogagi watimo ne gimos makende. Nyakwar Ramogi chenro mari makakawnene ni yamo kinyi makawuono achiel kuom weche ma oganda jo Kenya luwo en okang' mane okaw kod jatend piny Kenya Dr. William Ruto mar chuogo aput mar ji 14 ma bende oting'o jodolo matuklu kanyakla kod jolony weche mag chike babende biro konyo biro kod gund chenro gi chike mamoko ma biro konyo e tayo kanisa kod kuonde mag lamo ma biro ndalo manok kende bang' tim makoch mako dho oganda e gwenge ma yudore Kilifi County kocha matinende obila dhi nyime kod timo nondo mare. Ragisi mar gini Nyakwar Wangajwang ok en mokwongo sirikal biro kod paro makama. Unyalo paro Profesa Githu Muigai ndalo moko ne olieko paro makama makmana ni ne onge kama no chope okwang'eyo ni Ken Muga ma dhi chopo kanye sirikal wacho ni sa koro chopo mar temo biro kod gund chike moko mabiro tayo kaka kanisni kata kuonde mag lamo tayo chenro maggi kamodhi chope to kwang'eyo to kamogombo no chope ma wang'eyo wiwa kan wagombo no chope kamoro ma wanyalo bedo ni ng'ato ok nyal wuok e ode no dhi e kanisa nikech ng'ato wuonde ng'ato wuok e ode no dhi e kanisa nikech chunye ng'ise ni kanisa no gima ber kaluwore gi mosome muma. Ng'ato wuok dhi ok nyal wuok dhi e kanisa nikech ng'ato ng'ise ni dhi golo ne dhier moro ma samoro make. Ng'ato wuok dhi e kanisa no ng'eno go ne Nyasaye erokamano ong'eno dhi lamo Nyasaye mar
loyo ne dich ne moro mowinjo ka e chunye nyise ni kolamo kata en owuon ma ng'ato kowuonde mowire kata gi pi moro kata gi mo moro to ng'e ni pod onyalo yudo ber ma kamano. Waneno wageto ng'iyo kanisa mabiro bedo mano mapuonjo jopiny ma ok mayo jopiny. Wageto ng'iyo kanisa mano mabiro bedo ka keto ranyisi maber ma ok keto ranyisi marach. Nchi neno ka nchi ne lamo moro bagi chieng' mancha ne nitie nyasi mar Labor Day mar chieng' jotich mancha ne jadolo moro lamo kawacho kendo ni Nyasaye koyie to konye jatend Azimio mondo dhi e retire gi muolo. Winjo gik makamago ma owacho kama kinde ma samoro jomoko chunygi pod ni kod lit kaluwore kod duoko mar yiero mokalo. Duoko bende king'iyo to ne nitie kod pogruok mar ombulu 200,000 kende e kind ng'ama noyombo ng'ama nobedo namba 2. King'iyo ma jatich Nyasaye ma omiyo wang'e kendo lemo kendo koweyo gimonego bed nolamone koro lamone wach machalo kama ng'isi ni koro mbele kucho kaponi wanyalo biro loko gik makamagi to mane kama dwagomnwa bede. King'iyo sani kama owuoye wach kanisa ni ng'e ni sirikal mwantiere ka noketo ranyisi moro kinde kampen ni gin gi jo kanisa gi jo lemo gi jo warruok gi jo ma ongurore motegno e wach mar din ni kendo mano nomiyo giyudo thuolo mar telo ne piny Kenya. Ni wacho ni si uchawi ni maombi. Mateni onge juok moro ma samoro kata weche moko mabathe manotim mondo mi ne telo yudre to mak mana ni lamo ne obedo. Koro waseneno ka giwacho ni nitie ranyisi moro mar ni gin joma okwo joma war to samoro idek ni samoro magi gin achiel kuom weche mosehinyo ma koro sano omiyo nyadhi moro donjo ne kuom jodolo ma pacho ka ma samoro koro dhi ataro gi kaka winjore bende gitayo chendo magi ma wigi wil koda kamuma. E dwe mar achiel higa ni jaod bura ma gwenge mag Nakuru kocha Mabahati Ngunjiri ne oloso kawacho ka chiwo ranyisi mar kane giloyo yiero mokalo. Anyaparo kane oloso kod achiel kuom ute mag fwambo e pacho ka kano wacho ni ombulu mane giyombo go ma 200,000 mane William Ruto yombo go Raila Odinga. Ombulu no ne gigolo kokalo kuom wach mane owach kod mama Aida Odinga. E kinde mane Aida Odinga wacho ni kata ka bed ni kanisa ni yawo thuolo kamano to nyaka to bedo wakete chike moko manyalo tayo kaka chenro mag lamo gi dhi nyime mondo kik ji yudre kamoro ma samoro iwuonde japiny imayo japiny kata weche moko ma ok odhi kare koro ka weche mag dolo kod kanisa gi. Ngunjiri ne wacho kacha ni wach no kende jadolo machon Mabahati wach no kende nomiyo Ruto thuolo mar yudo ombulu 200,000 mochuo yombo go Raila. Koro nyisi ni wach mar lamo ni gisebedo ka gilose kendo gisebedo ka gitamo ka gikete tim kokalo kuom koda kana ni jodolo bende chope kar jot mar jatend piny gichokore jatend piny bende kochopo Jumapil gidhi e lamo moko mag Jumapil ka Jumapil miwacho ni mag chiwero kamano. Koro sirikal osebede kanisa chieng' musikiti cha beno kane wacha Idul Fitru. Yes. Neno kane jalup jatend piny ne oluorore mbui makagi kacha ka en beno nyiso lony mare mar lamo kaka jo Islam. Koro e din ka waseneno ka gintiere opara manyime. To mak mana ne gin opara manyime to gigi pod timore. Chike onge motegno. Chike onge matayo chenro mag kanisa gi. Koro kapo ni ochuogo aput makama mondo mi okonywa e bero kanisa then dwa mor. Kata konywa bero weche mag din then dwa mor. Mak mana adieri nyaka bede yie nikech jomochuogo aputgi kata joma dwa timo nonro makamagi gin ei wachni. Nikech kane en gimoro mane rach mane ne gisenene chon ma kane gidonjo dwacho ni ne wan e iye kacha to ne waneno ka kanisa ok ber. Nikech jakom mar NCCK mjumbe machon Mutava Musimi goro machon mar NCCK NCCK en achiel kuom duonde mag dini ma piny Kenya ogeno mokalo. To kata mana ndalo cha gik moko ne timore. Ting'eni kata mana king'iyo kinde mane otelo ne duol no weche ne nitiere makagi kacha. Inya paro ka ne nitie kata mana kinde mane itemo mondo mi many yore minyalo jiw godo chenro mag chike mag kanisa kata din. To ne nitiere lweny makagi kacha. Ting'eni kinde no ne gin mana tie. To weche osebedo ka nitie ma NCCK bwaseneno ka bende go siasa motegno mana ka jo siasa mamoko. Kanyo osegolo jo siasa madongo dongo. To
kata mana jakom ma koro kete apudni Yes. pod inyalo kuodh wachne mar koro ka donjruok e weche mag siasa ma kagi kacha. Koro nitiere weche mathoth ni koro siasa odonjo e kanisa bodonjo e siasa. Jo siasa kodwa loso chike matayo din. Koro adieri kaka dhi bedo kae mokwang'eyo. Kada wanyaka ranyisi mar kane Rwanda otime. Ne ji obedo piny to jiwacho ni mae yo to chik nogol ma jatend piny bochieri koro mae yo mwaluwo. Ng'ini sani ok inyal baga lamo e apis mar sirikal e piny Rwanda. Ok ng'amo yieni timo kamano. Ok inyal dhi tichugo kanisa ni chugo kanisa ni. Kanisa nigi chike mo gin okenge moketi motegno. Oriwo koda kaka ni yot mar kanisa no gere nang'o. Dhoot oger nang'o, yieri madonje kanisa to kanisa dima nitiere kin moro gi moro. Mang'eni ka ko bag kanisa e odni to bag kanisa e odni to bag ka to koko to nduru to mago duto. Yudo ka magi tegi na achiel kuom gigo mane Rwanda ong'iyo motegno mowacho ni ok wanya dhi e yo machalo kama. Erokamano. To koro nyaka to sirikal manitiere kik bed nokwongo donjo iye kacha mondi mobede e kanyakla gi joka makoro bedo negi matek kata ka giwacho ni dwa kelo chike to bedo beda siasa miwira to dweche auchiel kadho joma chamo balang' mag gi ochamo chik makamano be ok dhi chopo kwa binene samoro koro mago gine lit ma samoro japiny bed nitiere godo. Fred, kaka nawacho motelo ok en okang' mokwongo ma bende piny owacho biro kod riekni mag rido chike to nitiere mandiko kuonde mag lamo. To kata kamano okang' ni koro chal gima neno ka gima en medo rito kama fuok nitiere nikech thoth kanisa nindiko kokalo kuom chik miluongo ni Societies Act ma bende opedho gund chenro ma onego bed ni kore lowo. To magi te nitiere chenro nitiere mopie to pod bagni pod omako kuonde mag lamo gi jo lamo giegi. Victor, mondi ka wawuoyo weche mag lamo gi weche mag lemo to gin weche matek nikech gin weche motenore gi yie mar ng'ato to gin weche ma otenore gi lamo Nyasaye obong'o nyakalaga mane ochweyo piny. Koro dhano mane ochweyo ema lame. Gima duong' ka ok wawuondore moketho kanisa en pesa. Ka ok wawuondore gimoketho od Nyasaye kawuono en pesa. Muma e kitabu mar Matthew 6 kichako 19 nyaka 21 wuoyo kuom dhano kano mwandugi e polo inyalo manye. Wuoyo kuom dhano muma wacho ni mondo mi wakan mwanduwa e polo kama ok nyal kethgie, kama onge thuth manyalo kethogie. Koro gimodhi ohinyo kanisa king'iyo gik mane timore Shakahola, king'iyo gik matimore Mombasa, king'iyo gik matimore din kawuono te, number 1 mokwongo en hero pesa. To kibiro bende e buk mogik ma en buk mar 1 Timothy 6:10 mamano tabiro kwayi mondo somna. Nikech wawuoyo e weche mag chuny. Ok wawuoyo e weche mag siasa. To yardstick mane Nyasaye omiyo dhano e piny mamwalo ka en muma. Giminyalo meny godo gigi kapod kata putni ok obedo piny. To wacho to muma wacho ang'o e gik mwanenogi. Kiyudo tinyalo somo. Ndiko mano Timotheo mokwongo madonga 6 matinda 10 ni mar hero pesa e chakruok mar kit richo duto. Jomoko osegombo mondo oyud pesa mathoth kendo mano osemiyo gibaro giweyo yie marwa mi gichwoyo mana chunygi giwegi gi chandruok mathoth. Wegi kanyo. Gimwaneno ok en gimochakore sani. To kata mana nyaka jomoyier mondo mi odhi e apudni bende gini oko e oko. Victor, adwa wacho ni onge pogruok e kind bishobe mane waneno Bomas karingo kendo otielgi e bukom ka ngum dirore to giwacho ni mato wang'ni okugole dhowa. Ma wang'ni okugole dhowa. Makati diro gima chalo nade, onge pogruok e kind bishobe ka gimoyiergi to gibende ma waneno Shakahola ka. Nimar gima Makenzi otimo, Makenzi onego ringre mar dhano. Onego gima thoth. But bishobe gi jotelo mamoko ntiere maber bende nyaka wayiere nitie matiyo tich maber. But thoth gi machalo mane waneno e Bomas ka nonego chuny dhano. Makawuono ntiere samoro jok mok dhi e kanisa nyaka kawuono ni kaluwore gi gik mane gineno mokone ni an kamane kaka kanisa en to kacha kadogie.
mi chuny dhano notho pod abiro kiwena matin ang'o mamiyo jogi nenego chuny dhano gini obiro hero pesa ma wawacho cha mae momiyo kawuono ibiro yudo gima nyakwar Peres wacho ma Ken wacho cha tarik 1 juma mokalo ne ogwela e Labor Day mana adhi mabangi watiko kanyo machak wadhi e lunch gi ker KICC kacha to kani winjo kaka jadolo mose lemo gi higa mang'eny jadolo gik molamo mangat mane batho ya wangi mong'ien to be en adier gi molamo ni koro ibiro ng'iyo to samolamo kama to lamo mondo ng'at owinje ok Nyasaye mondo miyo winje koro kigolo omenda kata igolo hero pesa kawuono emomiyo mumo wacho ni e chakruok mar gik moko duto te kawuono gola ne pesa e ilemo tibiro do ka kanisa nyalo betie maberie moloyo koro as long as ni hero pesa as long as ni din pod en ohala makawuono ng'ato chung to chako tido ka jaode mowacho ino ko kaw picha ne gi jaode gi nyithinde to wacho ni an kawuono gima timore ja min ng'ani in kawuono in jakeno ng'ane in kawuono in jatend jokwaya en bishop gino gire koro as long as ni din pod en ohala Victor ere kama koth no chako go agoda kama injili mar pesa no kuongo so wiye modonje kanisa ma ineno kinyisi ni inyalo nyiewo mich mar Nyasaye chon king'iyo to lemo ne en chiwruok to kawuono dhano okano gidwani mondo wadwani mondo wayud mwandu mane piny ka to man malo be wadwani wayudi gigi ok inyal yudo gite nyaki wita chiel ekinwang machielo koro as long as ni hero pesa pod nie chuny dhano e kimo mantiere godo kawuono ni ji mathoth kawuono dhi e kanisa kata tayo kanisnegi ok ni mondo mi ji odhi ne piny ruodh polo to mondo mi ji odhi e kanisa king'iyo ng'ia neni to kamiti mano ochugi mondo mi okony gini ni emo mi nena nyisi ni yardstick mwanyalo pimo godo gini en mana wach Nyasaye king'iyo jal madhi teo ne kamiti ni jakom komiti ni Reverend Mutava Musimi Reverend Mutava Musimi ne en jatend NCCK kaito bang'e odonje siasa mamano to ne ratiro mare king'iyo kweth mayuare mar Jubilee kuom sani kweth manyo odiro oko Uhuru Kenyatta tibiro yudo ka lipode manya wuok e media ne wacho ni enie bathe kanyo king'iyo nyawadgi mailuongo ni Mark Kariuki to gi sirikal masani tibiro yudo ka gichalo pata gi dhoth kichaki biro ing'iyo jal machielo man kamiluongo ni Eli Rob ma bang pokotiko dwe achiel ka okakoso nyaka nyocha ni ne kane gin State House kucho mok ni okawach ni timo limbe State House rach mak mana ni kanisa gi siasa chalo mafuta gi pi makidhi riwo to kore mibiro yudo ka ntiere jonabi mag ODM kata jonabi mag Kenya Kwanza gi jonabi mag Azimio gimokuongo inyo Kenya ka mokuongo kanisa ma Kenya kae enero pesa emo minyalo yudo ka ng'ato chung kendo yanyo ganda moro kata yanyo jatelo moro ei kanisa chieng' Jumapil tipamone kikwang'i Makenzi Monde tipamone kendo jo kanisa pamo magichung jal magiting'o matiend gi malo koro dhiere ni kanisa ni dhi kanye koro ka pod ok wang'iyo Makenzi ne en mana ranyisi emomiyo gima piny owacho temo timo chalo ng'at makao makoro ng'ado tielo te to ne waneno kama dhola no chakore godo koro adholo biro makoro wach Makenzi ni to koro chuno ni mondo ng'ad tielo te kama nitie wach machielo mantiere e wach ni Victor mibiro neno ma en wach manenore ratiro ni ibiro yudo ka dhano odhi oketo dhano wadgi mbele tiende ni kanisni gimana kaka nawacho juma mokalo yudo ka ntiere thoth gima koro dhi wuok e jigi wegi kae dhano dhi opogore gi Nyasaye koro samana temo ng'iyo ndalo mane wadongo e kanisa mar Anglican Misambi Parish kane watindo to Victor padiri ne en ng'ama oluor makiwinjo ni padiri biro kende to en luoro ma kende nekech jogi no to ne gichiwore ne tich Nyasaye to kawuono yudo ka kanisni ema koro chiwore mar loso mwandu ibiro do kaka kawuono cases mang'eny mantiere e court sani gin cases mag jo kanisa ilaro mwandu kanisni oloso sikunde madongo mamano bende okrach konyogi mondo giyud kaka gijiwore mak mana ni gigi odhiogi kama gidhi gigolo e pach dhano kuom piny ruodh polo kaito gibiro koro ng'ato kochako kiosk ne moro matin to ng'iyo kako nyalo mewo mapiyo to nekech dhano nigi dhano desperate dhano nigi dwaro emobiro kawe lope moko tiwinjo ka ng'ato biro kawo gik machalo tim juok
obiro wacho ni loni kata pigni adhi atimie kama magi gin gik ma ok nyal gur gi chik kende nikech ing'eyo ni article 32 mar katiba kisome maber to weyo fuok malach mar din. Article no yiene ng'ato lamo gimoro amora modwaro, kendo kamohero onyalo lame pap kama uyanga ma ji nene, onyalo lame e tie ode, onyalo lame e bwo tandane. To ene katiba. To ene katiba. Koro kata chung na lamo dhiang' sani to ng'ama tama kulore ne dhiang' onge. Wete donge gima nitiere katiba to chalo choke mosiro weche to wacho ni parliament shall bunge biro ema koro bedo gi oteko gi ting' mar loso chik moro mateno wes moro amora mar katiba. Koro chik ni ema parliament pod ok okelo. To king'iyo kata mana penal code bende onge chik minyalo tim godo ang'o, onge chik minyalo onge chik ma gik machalo mane Mackenzie otimo ka. Inyalo ter godo ng'ate do. Fred katiba miwacho ni nitie gimilo ni presumption of innocence. Nyaka kuongi yali gi do mayudi kod ketho kore ka yang ni jaketho. Koro sani Mackenzie wanyalo wacho ni ichich kode podi. Koro sani ichich kode to kipenjo jolony weche mag chik nekech ok ajalony weche mag chik. Ti ibiro nwang'o ni pend chik minyalo kawe mondo midhi tuwe godo. Obiro nyisi niya ni kano wacho na nyiso joka ni gius mwandu gi gikel kaeto gidere gituonre chiemo nyaka githo. Obiro penji ni ere ng'at achiel manotho moduogo nyisi ni ok oneno Yesu. Kayote. Obiro nyisi ni kech idwaro evidence to idwaro witness kech macha yie mar ng'ato. Obiro nyisi ni ng'ane manoyie nyaka dakika mogik to onge ng'at manotho e joka moduogo mondo koro chiw witness ni anabi to okanero kamano. Ok wanyal wuoyo mang'eny anya nikech en wach mabende pod ngima e doho. Koro gima ni ka e Victor katieke point ma adwa temo wacho ka nitie wer moro nwajawero ga ni gima moni dhi e ngima ini wuon ting'eyo maler gima moni dhi e ngima. Dhano wuon emong'eyo gima moni dhi e ngima. Erokamano. Nyakore Mugajwang' kawuono wachake kod wes moko masanja. Kisomo ndiko ma Jo-Korintho mokwongo madonga 12 nyaka 27. Jaote Paulo kane wuoyo kendo puonjo ganda Jo-Korinth no temo lego wach mar ni to kanisa en ang'o. Inyalo some kido thuolo Nyakore Mugajwang'. Wacho ni en ringre Kristo to ken ot kaka samoro paro jabedo ga. Makbar ni wantiere kod migepe moko ma kanisa Evangelical Association kata Council of NCCK nitiere, wan gi majo Evangelicals nitiere, wantiere kod KCCB mar Catholic kod mamoko bende mantiere Kenya ka. Aparo ni magi bende king'iyo Societies Act cha chiko nego redi makoro miyo associations gi teko ni kanisa michuogo nyaka beda member of any of the associations. Kaka sani kaka Michuki nokelo wach mar ni mitoka ka mitoka nyaka bede sako. Maka mitoka ma ni e sako machielo otimo ketho mar ndara to koro sako no ikumo. Tingeni bende nyalo kelo konyro. Mano podo kech kata king'iyo kata makiwacho mag matatu. Apima gi matatu. Matatu sako saka ng'eny matatu. To matatu kae ma pod ayudo nitiere moko matinde kidho kiwuok kata ya center kaka idhi town moro saa 3 otieno. En matatu meidho to ineno lam kibede iye. Maka poni ne kadho kama pi othachore to pi thachore madonyo nyaka dendi maka poni rwako law mabet oyawre to pi odonyo nyaka dendi. Koro nyisi ni kata bed ni samoro nyalo wacho ni keto riwruoge maka gikacha kaponi yawo kanisa to ibedo ni in achiel in jakanyo mar riwruok moro. To fuok pod nyaka bedi manitiere nikech gima lich ahinya en ni dhano nyaka kuongo puodhore chunygi mokwongo nang'o ma wadwaro. Omiyo nachiwo ranyisi mar Rwanda nokwongo puodhore mong'eyo ni yawa noa kanya lweny nogowa e kinde cha lweny ni noriwo nyaka kanisa. Ing'eni kata nyaka kanisa ni bene kelo thuye e piny Rwanda. Lweny ni nogowa to kendo sani gima koro timore ni koro watemo mondo wager piny manyien. To wagero piny manyien to jomoko temo duoko piny ni chien. Bing'eni kane Fred wacho wach pesa cha gimoro nochako biro na ma en achiel kuom gik mosebedo ka nitiere. Bing'eni kanisni ka be iluoke pesa kaka winyo ni gimiluongo ni wash mantiere mana kanisni mochung' ne luoko pesa. Makech an gi pesa na moro moko da wuogi mondo adonjgo e bengi mondo adhi akete e bengi to osemiyago. To koro Victor ni kod kanisa mare ochoke sadaka mathoth juma ka juma kata odiochieng' kodiochieng'. Kora manyo yo mondo mi aket pesa cha kuom maka da tiyogo to en koro podona mana mara matin ta tiyogo. Opodo mara matin ta tiyogo nikech ka adhi na dhi kete kacha dhi penya ni gole ka
igole kure to samoro wacho kuma gole no nyalo bedo na matek. Josiasa sani tiyo nyaka kod kanisa nikech ma sirikal manyo golo gimoro ni kidwa kano kata kidwa golo milion achiel kata kidwa kano milion achiel to nitiere penjo moko mani penje bengi nyaka penji sani koro onge mano. Ting'eni jadolo ka koro noseng'iyo ni nitiere kaka kochoko moyudo pesa kata ma oyudo 500 Jumapil mano mar sadaka samoro jo achiel wi 10 bochako chudo oyudo kanyo siling milion achiel samoro uso pige moro gi otamba moro samoro mano milion machielo koro samoro Jumapil jadolo ni keto ga e bengi milion 3 koro bedo mayot ne jasiasa man kod pesa ne mondo mi gibede winjruok no ma adwa rito ni kari kado ngidwa lo makama lob na dhi rito ni gimalo kuchocho koro ngime tem in koro pesa ni amikaw mondo iket na kari kacha erokamano abro kawa 500 adhi timo gi makama koro mane kaka en wala masane dhi nyime erokamano nyakoro mga jwang en mbaka monyalo goyo kata kamano bro rito ni to aput mar Reverend Mutava Musimi biro ganango kata biro wacha ngoma manyien ma timore kinde ma bene jatend Azimio la Umoja Raila Odinga no bogo dhi edo kendo mako bura ka wacho ni bunge kende man gi teku mar loso aput moro bende mar nono weche matimore Shakahola kacha nyakora mga jwang ka koro to weche pod medo luoro chenro ma kamano kaka pile jiwri kod ndiko mar tijote kanye ma bende pimonwa chakruok mar kanisa hie gi kuonde mag iyego aito bang'e ka onge muma kikidonje kweth mar iye makamano ka okosire kod muma tang kod kit iye kata dini mama kamago nyakor mga jwang mopogore kod mano wach mar usuru mane jowetewa no temo lego motelo kacha en gima koro jopiny koro goye mbaka tarik 30 mar dwe mar 4 jatend migawo mochung' ne weche mag pesa ne opedha yanga dwaro mar chenro mar choko usuru kuom jopiny mageto ting'o budget mar trilion 3.6 kama dhi doko budget mokwongo tik e bwo sirikal manyien mar Kenya Kwanza entiere kod gund gik moko mopogore kweth mag riwruoge makelo ne ratiro mag jotich nyowuok tung' mosuo ka wacho ni nitie gik moko ma koro gineno ni kamoro nyalo biro diyogi. Ken Muga en gima okopandore ni mondo Kenya dongi mondo piny dongi jopiny manyaka gol pesa mar siro chenro mag sirikal onge ohala ma sirikal loko mopogore kod choko usuru kuom jopiny mane adieri mar wach to mak mana ni pinje mosego okang' moselony japiny nyalo golo usuru mathoth kaka dwaro kaka sirikal dwaro to gima duong' ni japiny be neno ber kata matunda mar usuru cha jotugo machalo Lionel Messi gene Cristiano Ronaldo gene Victor Wanyama gini matugo oko kaponi bedo kod piny obro nyisi ni usuru magichulo ni malo mokalo to ok bed malite chunye nikech oringe ndara maber maonge bugni entiere kod thieth oyudo yo makare nyoro nandiko gimoro e WhatsApp mara ni thieth Kenya osebedo gima pek mokalo maka poni ng'ato oyudo malaria e odu to kinyo dhier makara koro okunya kata yudo chiemo monyalo chamo nikech nengo mar thieth ni malo ting'eni mae usuru tichulo monego beni tungo magite kendo med ni usuru moriwo nyaka mana koda kamago mag thieth go gintiere iye kanyi ng'adi gima lich ka ni ichoko to ber bende biro ranyisi machielo ne watimo sigana moro kuwuok Kisumu mane jopiny makatito ywak ni boma makatito lel ochido ting'eni machiel komboe mano kete rang'iny mar boma gi 10 county ma Kisumu matieni usuru kaka ichoko koro pogore kan ichoke kinde mane na yayo chiro makatito cha usuru koro ichulo mamalo juok ni malo japiny dwaro ber kuwuok kuom usuru magichulo cha bath usuru cha ti kode e keto lere i boma bath usuru cha ti kode e bugo kuonde maricho e chiro kata gero stonde mag johala bath usuru cha ti kode ti machielo adek manyalo keto ngima jopiny bedo kama ber ngima johala bedo maber makata en kochulo to king'ise ni chaki medo usuru chule ata mala par ochulo nikech ong'eyo ni komedo chule tidhi medo timo ber mitimo cha gima japiny ywago ka en ni chien kache osebed kimede usuru ichaki juogo ichaki ngeso machielo wiye tok gine ber mai kama lweny wuokie ing'eni sani kaka koro paro mar chik motenore kod budget mari komenda manyien wagero ni budget ibro som dwe manyien tarik 8 kama sani iloso chik mabro tayo kaka usuru
ijuogo mar mondo mi ores budget no. Chikni en kod fuonde mathoth. Achiel kuome en pek ma koro japiny nyalo yudo e weche mag osuru. Machielo en yot ma japiny nyalo yudo e weche mag osuru. Yot japiny dwaro ga neno yude kono ka gik makonye mapile ka pile. Pek nyalo bedo gima samoro japiny ok odichga ahinya. Mang'eny ne yudo ka ichomo kod osuru. To mar Kenya ni ng'eni sani dhi pogore nikech moro kuonde ma jopiny ok ti, gik ma jopiny ok tigo ka ahinya osegogi osuru ma be koro sama wich kuot medo gogi. Koro sani duoge nyaka ma japiny tiyogo ma kawaida cha. En ma koro iyoke en bende mondo mi ochak ochop kume mamoko ka nitiere. Nyiche waywago nengo mar petrol. Yes. Ma kano oketne osuru mar 8%. Kendo mano miyo jopiny obedo kod ywak mokalo. Ni nengo petrol dhi malo, uchako medo osuru man miluongo ni VAT kuome. Sani koro neno ka paro mar chikni go mbaka ni mar mondo mi osuru minjuo kuom petrol koro ochope 16% mana ka mwandu mamoko migo VAT kuom. Koro nyisi ni sani kwaywago mauta sani. Wadhi ywage nang'o kiny. Joma riembo nyamburko, joma nitiere kod masinde ma kagi kacha maloso mwandu, joma tiyo kod kor gweng' matiyo kod mafuta mar taya. Iwak dhi bedo nengo gik moko nyaka idhi nikech komede koketa paseda bore wiye mondo beda 16 cha. Beda 16 cha. Koro en omenda madhi medo, en omenda mathoth mamedore wiye. Ing'eni petrol komedore kata gi siling achiel. En osigo mapek mokalo. Koro mano nyisi to dhi medore kaponi paro mar chik okadho. Nikech kada mane mo mano war e yor gowi kuke pinje mag jarabu cha. Bende nengo pok odok piny podi. Koro mano nyisi ni japiny gi ma japiny tiyogo machiegni cha sani dhi medo hinyore. Ang'eni ne gigo mbaka ni paro mar chikni nyalo biro miyo nengo mar gas ma iluongo ni LPG dok chien. Inyalo golne osuru moro ma osebedo ka nie wiye. Ting'eni mano be chopo kama koro japiny ng'eny to koro gas be adich go ahinya kaka samoro adich gi mauta taya e kor gweng'. Iwinjo. Ba adich gas kaka adich gi mo mar tedo. Kech mo mar tedo dhi malo kaponi omed nengo mag gik moko. Kech yo miloso gigo gin yo matiyo kod teko tiyo kod petrol mikowe gode kuonde mopogore. Koro pek pod nitiere. Kwaduogo kar ka weche mag osara ma ineno ka jo riwruoge mag jotije mag sirikal ne go e nduru nyoro cha. Kae ma koro kendo pek nitie. Kae ma koro nyisi niya isechulo omenda ming'adi mochuno miluongo ni pei mindose osachi ma odonjo kosekadho chuth ma sirikal kawo. Osemedi ng'eto ming'ado kuom NSSF omenda miketo mar kungo mar rotaya ka koro dhi yweyo. Osemedni omenda mar thieth ma samoro thieth kanyo to osiptal to en mana kaka ne en cha. Yath pod en mana kaka ne en cha. Ichak idwa medni 3% mar omenda ming'ado mondo mi dhi ger godo ot. Ot ma ing'isi ni ok ochuno ni nyaka ibed kode to nyaka to ng'adi. Ni karomo higni moko bele kucha beriyo moko kiwinjo ka ne ok igine tinyalo kawo pesa cha ikete kungo mari moro mar retire cha. Yes. To japiny nyalo penjore ni yawa. Idwa ni ng'ada pesa mar gedo mar ot taonge machamo. Ing'eni nitie gik ma iluongo ni basics. En gi kare moro matin mojote samoro ode moro mar lum ma koth ok goye manorome. En gima odwaro en kaka onya dak e ode, onyalo chiemo nang'o, onyalo nindo nang'o e ode ni ma kiny kochiewo to nyalo dhi tije cha motimo chako duogi. Ichuno ng'ano chulo 3% mondo gerne ot moro ma samoro kia ni biro ger kure to kia ni gere design mane. To ma samoro ng'ama tiyo dala samoro e kor gweng' kacha ma ondike e center moro kacha ma ng'acha cha chule manosache no ichak ing'ado 3% no. 3% ni koro kung'ade to ibiro gerne odni koro dhi dak e Kisumo koso dak Oyugis koro dala gi koso ng'ani dhi dak nang'o. Koro pod en gi fuok moko. Nitiere weche ma jopiny ng'iyo ni samoro dibed ni gigi choko to luware agulu moro ng'ato nyalo biro timo go gima dwaro. Erokamano. Fred, chal ka gima kaka Ken Muga pimeno wane kinde matek to diri mar wach en sirikal bende nodonjo ka wacho ni milomo mar olo pesa cha gidwa ni gitieki. Sirikal mokalo cha no olo kang'no ne mabende pod turo nyaka kawuono. Achiel kuom yore ma sirikal nyalo raise godo revenue en kokalo kuom taxation. Adiri manduk sirikal mora mora mana yo manyaka gelo. To otimore gima ber ahinya ni gini pod ni alwet jopiny public participation. Bentie gima osekethore. Victor, aparo ni gik moko te osekethore.
Nikech wang'eyo bunge ma wan godo sani. En bunge ma obedo controlled gi sirikal masani. Omiyo gimora mora ma sirikal masani oketo e pache kaluwore ni gin gi majority. Gimora mora ma gichwo e wigi gibiro timo. To Victor, kata mana dhiang' bende kidwaro nyiedho mondo mi ogolni dhiang' ma omiyi chak maber, to nyaka ikwaye maber. Kendo jok ma nigi lony mapur masani nyisi ni sami nyiedho to kata mana radio bende inyalo tuyo ne dheno ewi kek kami nyiedheno, to koro iketo ne dheno angla moro, koro dheno pache ok dhi mabor. Pacho lal. Dheno pacho lal, koro dhiang' gaga wiye, dhiang' gaga wiye to kako go wiye. Koso pado mar uda dhiang' manyien. Dhiang' kaka dhiang' go wiye kako winjo pado no to e kaka chak wuok. Okinyal kao dhiang' ichwado gi kede ma dende riemo, dende ogorore, tidwani nyiedh dheno mi chak mathoth. Ok nyalre. Mano bende kaka timore e weche mag ushuru gi. Kapod ok imedo ushuru gi, tipenjori ni to bende ne ntiere meto mar osara. Nikech gimikao e gimigolo. Ok inyal medo weche mag NSSF e osara achiel cha to pod odong' maonge gimomed kuome. Ichaki duogi, ichaki kawata maladek mar gero ot, mok ing'e ni ng'at midwa gedo ni kata nigi ot osedake. Mano ncha ne onge gimiluongo ni public participation. Ne onge mabendi nyeo ni katiba masani owuoyo malach e weche mag public participation. Nitiere gima nomiyo katiba oketo ageng'a makamano. Mondo mi sirikal mamalo to kata mana gi mag counties kik bed ni nyalo muomore amuoma to dhi chuno gimoro e lokro jopiny mondo mi jopiny omuony kata gima ok ginyal muonyo. Koro iyudo kantiere osara chochung' kar kendgi e seche ma piny tek nikech nengo gik moko dhi malo. Koro iyudo ka nengo gik moko dhi malo, osara cha to dong' kama entiere, kaeto gik ma koro idwa ng'weny kuomegi to ng'enye mibiro yudo ka kata mana sani kapok omed gigi to samoro nitiere jok ma en kako osara orumo no to oa nono. Nikech oseng'ade modong' ma koro en gi negative, ene ma kambi dae, ene ma kambi dwano migi gimoro kendo ichaki dhi iketo kanyo. Gimancha no onego beni timore maparo ni Ken osewacho maler. King'iyo pinje modongore ma waluongo ni developed countries, to kata mana Scandinavian countries, king'iyo pinje machalo kaka Denmark gini, Sweden gini, ibirudo ka ushuru ni malo e pinjego. To kata mana pinje machalo German gini, nyaka piny Amerika, pinje mosedongore te, ibirudo ka ushuru michulo kuno moko chiegni dwaro mo kata mana tamalo 50 mar osara miyudo. To ibiro yudo ka services magichiwo ne jopiny, kuonde gibiro yudo ka somo ni nono, osiptal ni nono, ibiro yudo ka kaka ng'ato okonyore kata dhie pinje machalo kaka mag Saudi Arabia, gimora mora in kaka Nyasaye ogwedhi gi nyathino en e lwet sirikal. To ma ibiro yudo ka kaka ibole nyathi Nyasaye okonyi godo oneno piny mamuolo ni thup, to kanye ma gik moko osechakore gi kanyo. Koro ibiro nwang'o ka ushuru kata bed ni nyalo mede, timede e gik ma jopiny neno. Mae seche ma imedo ushuru ni bech mafuta ni malo. E pinjego ibiro yudo ka mafuta ni piny malich. Nja nwaneno ndalo World Cup king'iyo piny mar Qatar kucho, inji ni mafuta chiegni siling 18 kende. Nikech gin kode to ok gin kode akoda. Ushuru magichulo bende ni malo. King'iyo nderni, koro ibiro ng'iyo kitemo ng'iyo nto sirikal masani ke gin gik mane walose ka sirikal ni pod ok odonjo. Mane wang'iyo to agulu ncha nonang' modong' nono. Ere kaka ncha ne ginyalo konyore. Ibiro yudo ka gimoro achiel ma sirikal ni dwa pogore mana matin gi sirikal mar Uhuru Kenyatta. Sirikal mar Uhuru Kenyatta nyocha ne siso milumbe kod hilo mar loan kata olo gopene ni malo ahinya. Makmani koro ka sirikal mar William ni en koro siso mare gi milumbe oduoge weche mag tax, oduoge weche mag ushuru gi. Kai makoro gidwa gede ahinya. Nikech kuom thuolo mar dweche 6 ni kende, yudo ka ushuru gi giseketo chiegni 3 makoro donjo. To malichie mokalo ni ok gisum pach jopiny. Nyoro ni neno ka riwruoge ma ochung' ne jotich piny owacho. Kani neno kacha
nowuok oko ma giwacho ni gibiro bago ng'anyo ma pod ok piny owacho neno. Ere gima chene mono piny owacho mondo mi obed kod jotich piny gilalre gisum pach jotich mondo jok madwaro ot inyalo migi option. Nin kidwaro obedo option mari ma ok ni en gimo chuno. Kaeto gisum paro mar jotend jotijegi. Ok ochuno ni Katwoli osewacho gimoro nito koro gino jotije te owacho. Mane e paro ma sirkal masani nitiere godo. Ni gineno ni ka gisenwang'o Atwoli na Atwoli wuoye to koro gino rumo. Atwoli bende en mana dhano kaka mamoko gi. Ok jotije te mo subscribe ne kotu. Koro miyo nyaka ne gisum pach jopiny. To king'iyo ibiro yudo ka osigo masani japiny oting'o kende ture mang'edi ne osetur. Kochako mede mae to bing'iyo ni en gima japiny nyalo, nikech ibiro ka kuom thuolo mar ariyo wasebedo ka waloso e weche mag pek mar ngima. To pek mar ngima ni onego bed ni sirkal ng'iyo kaka nyalo duoke piny ok kaka nyalo mede malo. Nitiere yore mang'eny, ok ochuno ni sirkal nyaka med mana ushuru kende. Nitiere yore mang'eny mag ng'iyo. Kuom ranyisi ni neno e oboke mane nitiere weekend achiel kuom oboke ma pacho ka mane wacho ni ei budget ni apisi mar Mudavadi to gi Gachagua omi bilion 5.6 kuom higa achiel. Bilion 5.6. Mano miyudo ka omenda ma gibiro ringo godo iluongo ni domestic travel, mano wuoth ma pacho ka kende en milion mokalo 100 chiegni ga 11. Kendo kichakiduogo ka Mudavadi koni bichakiduogo ka en milion mokalo 100. Kasto gintiere bende foreign travel, limbe ma e pinje maoko. Kendo tido ka jogi sama gidhi e limbe gi to en limbe ma iparo ni Kenya te odhi kuno. Waseneno bende nyaka governors, MCS gi jok mamoko gibiro ka sama gidhi e limbe maoko gi. Tido ka Kenya ni sama gidhi e benchmarking gi emomiyo ido ka omenda mathoth gi ji mang'eny dhi e wuodhi machalo kamagi. Koro ka wanyalo dino otuchi ma wasebedo kwa wuoyegi tiyo gi pesa arietha tibiro ido ka thoth omenda gi wanyalo konyo. To mogik wach ni e weche mag mibadhi ma bende waselosie ka. Sama watimo budget ma kama tibiro ido ka nitiere ng'ato mobedo kamoro en oseloso budget mare mar mibadhi. Mai budget ni biro yudo ka atamalo malach dhi e mibadhi. Tibiro do ka sama gigi dhi e mibadhi ni ticha kidok mane yofuku japiny motuch cha eka chak medo godo gin to japiny e musigo ni medo hinyo. Erokamano Nyakora Mwajwang', weche pod thoth ka Nyakora Mwajwang' bende wabro medo go embaka kaka pile sadek maro kinyi makawuono weche manyien adimba kokale nyakalondo mari ma Ramogi e twak dhi nyime med mana oro pachi kaka ja Kenya. Iparo nade ewi paro mar chik mar finance bill 2023 ma kori lieko tinende clerk mar National Assembly nyosego milome mar mondo mejo piny odhi nyime kod golo pachgi ewi chenro ma sirkal nego mar manyo pesa mar siro godo budget mibiro som tarik 8 madwe mar auchiel gani kochakore tarik 7 e makoro budget manyien pono ne kokadho kaka en ni tarik 1 dwe mar 7 ja Kenya biro neno ber koso biro neno lit kete manaka. Onyalo bedo nyaminu, osiepi, jaodi, mamani. Duto te en miyo. Manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akonyro were, aero empowerment. Wating'e malo. Molino kikiket mbele. Wajiwe. Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. Mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8. To ibonwa e Ngeso ka Ngeso, saa 7:30 odiochieng'. Mana e chenro mar Mine Nyalo. Nyakwa Ramogi, be isegombo bedo gi mwandu? Wanyiew gikwa mondo eka wagerre.
Kikideu e chenro mar ohala gi mwandu, Ramogi TV koro kelo ni puonj makare kaka inyalo timo ohala malokre mwandu. Ting'e ni goyo ohala gi rito mwandu gin weche ariyo mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 1:45 mar otieno, ka ikelo ni kod Lydia Okeyo. Kik bai. Jiboost na milioni 1 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni 1. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Chieng' maraboro, Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare mane piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth, kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor. Riwri gi Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Chieng' tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar otieno. Mana e Ramogi TV. Mana kamano nyakoro mwajwang' ma en tielo ma chielo ka en tielo mogik ma kaka wanene tinende obro medo somo ote mag jopiny kaka gimedo choponwa e okinyi mano makawuono. Ote moro ka ndi wacho kani makajuma usuru ni malo mobembo jo Kenya. Dang bed gima ber mokalo ka sirikal bende omedo jotich sirikal osara kembe no loro nikech COVID-19. Sirikal manyien ka ne donjo ne osingo ne jopiny polo to magi te koro chal gima koro bago gi kendo. Penjna Fred ni to bende geno moro nitiere koso geno onge. Erokamano maduong' ahinya kuom ote mari dong' ni Jack Kamami, ote mari ka ochop maber mokalo. Moro ka bende wacho ni makajuma usuru tok rach makmani to igole ne ang'o ka Ken Mugane wache ni nyaka wane gik ma usuru no otimo ne jo Kenya koro ko bedo gi nyalo mar golo usuru. Victor Oyaore ndika gi dhoge taxation to workers. The government cannot purport to increase NHIF funds by increasing deductions from workers by up to 2.75% of gross salaries when the same government has been on a spree of defunding NHIF. The national and county governments have directed over 120 billion annually from NHIF to private insurance companies. E.g., wacho mar TSC kaka timore, mar police cha, unyalo paro ka komiti moro mar bunge no wacho ni mige mag sirikal utimana gi NHIF. Kata kamano bede mag sirikal pod outsource open tender ne private entities mondo gimi okumba jotich sirikal pod to wan gi NHIF. Owacho ni gini okwadwar. Instead, workers expect a salary increase to deal with the cost of living and inflation. Having legal and illegal ways of taxation is also an option. Gini okwadwar. Nyingi to kondiko naka kata kamano ote ochopo naka maber okinyi makawuono. Erokamano ahinya. Makajuma nyinga en Maurice Odhiambo. Amora ahinya ni mar gikone koro Jakom has been vindicated. Mia uru duondo Uhuru Kenyatta ka wacho ni hasta tawale dynasty mbaya kidek tugo juoka. Kaka no wache maneme iseno siboi welo katogodi siboi jomadongo fup manitiere nikech 3.6 trillion budget. Option machielo en holo pesa locally kata domestically kod oko mar piny Kenya. Option mar ariyo en gima dhwaguna luongo ni ERO tax bracket kata tax base mondo ng'ato ka ng'ato ogol usuru mondo sirikal oyud pesa. Sirikal ok pon pesa kama
Serikal ok pon pesa ka mawembe mipone yath. Fred. Victor, ing'eyo ne loso kuom wechegi samoro bedo matek nikech an kama gigi mako go dhoga en pod kamiyo inja wache ne tiyo gi weche rietha. Nitiere gima ni puonj gi pesa rietha. Ne opuonjowa gimoro e commerce kane wan e school miluongo ni opportunity cost. Tiende ni ka in gi siling 10 ting'iyo kaka inyalo tiyo gi siling 10 ni. Nitiere gik ka in gi siling 100 ting'iyo kaka inyalo tiyo gi siling 100 ni. Ibiro ng'iyo ni kar dhi kawo siling 100 ni tinyiewo godo makati te gi sukari, tibiro nyiewo gik mamoko kech i understand kama intie. Inyalo dhi manyo rabuon ma samoro inyalo yudo gi siling 20 mondo imeth godo. Olorio moro bende ni kanyo. Inyalo chaki yudo mo moro matin me yandi luongo ni chuoro chacha. Bichaki ing'ado nie matin. Tibiro yudo ka idhi maoki hinyori nekech gowi en gima thung'o ng'ato nekech sami kawo gowi mathoth to gowi ni kothung'i to koro okawo ratiro mari kata nindo otami kata jok mose kawo gope mang'eny ibiro yudo ka samoro nitie jok mibiro ka koro weg gopi ka okobiro ka ok inyal chulo samoro wala ne ok odhi maber kaka nchi geno iyudo ka koro iwalo odi iyudo ka koro puothi mane in godo dong' koro miyo ni sirikal nyaka ng'ini to priorities areas mage nyaka gi spend omenda areas mage mochuno ere kaka sirikal mineno ka osebed ka iloso kuome ni e weche kata mana king'iyo parastatals ma wan godo pacho ka bad sirikal iyudo ka thoth mamoko timo tije monuoyore iyudo ka moko timo tije mamoko onego bed ni timo e seche ma sirikal medo ushuru nite sirikal makelo CSS magi be gin gik mosewuoye ka kelo CSS 50 gi wiye ma sani kuom gi omoke do to jogi ibiro ka gibiro kawo omenda malach koro chuno ni sirikal nyaka ng'ini to gidaki kinde mage to chalo gima sirikal mor kendo nyiero nikech ok ging'i nikech osigo ni seche mikele to japinye mating'e jodito gi gin sa mineno chuogne gi apises mineni chuogo okinyi godhiambo sirikal chuogo okinyi godhiambo gin giwinjo maber nikech Victor giming'e ni jotich sirikal madongo ok chul mafuta sirikal chulo negi ok gichul udi sirikal chulo negi nyaka jotich matiyo ute gi nyaka mang'iyo gimoro amora nyaka joritgi koro gin pek ma jopiny nigo ok giwinjo kaka gweno winjo aora emomiyo nchane kamoro joma ne paro ni sirikal masani mane wuoye weche mag jok man piny kiting'o ikelo malo mak mana ni koro weche chalo gima gwenyore ka jok man malo ema koro medo dhi malo ahinya nikech sirikal nyaka bed mawinjo ywak jopiny gima jopiny winjo en gima chalo nade king'iyo jal mapenjo ni to geno be nitie ng'eyo tek kata geno nitiere aparo ni geno masani ng'ato ne godo Kenya ka en ni kaka koth chwe ka in gi puothi moro minyalo puro inyalo pidhe rabuondi moro inyalo pidhe alotni moro inyalo timo ma bende ok ji tema nyalo puro lakini kan tiere gima inyalo timo mondo itim nikech kama sirikal ni ochomo kodwa taparo ni ok en kama ber to kata ng'iyo report moro ma bende ne ogol gi Ipsos chien kacha osebedo ka wacho ni jo Kenya mathoth neno ni sirikal ok ochomo kama ber omiyo gima duong' ma nyaka sirikal kuong ng'ini to ere kaka ginyalo prioritize gima wacho ka pile ni nyaka sirikal William Ruto gi sirikanda gi nyawadgi Rigathi Gachagua ne donje telo ni onge chieng' masewinjo ka gichung'ie kendo lew gi luongo mibadhi ka gisiemo jo mibadhi ma giwacho ni jok makwalo omenda mar sirikal e yo moko owinjore gibiro dino nekech Victor Uhuru yande no wacho kende gi doge ni piny Kenya wito bilion 2 odiochieng' kodiochieng' koro king'iyo igoyo odiochieng' bilion 2 to goya ne gi dwe achiel mani biro ka en bilion makalo 60 to king'iyo omenda mane gioro ne county sani ne gioro bilion 31 koro ido ka mano en pesa madwe mar ariyo ido ko omenda madhi ne corruption ke sani ma bende koro wan gi sirikal manyien ni to kwang'eyo ni to koro chopo bilion adi koro ido ka kinyalo dini yore mag mibadhi to tiyo gi pesa arietha onge kama chielo mocha kwadwa manyelon pesa michoko Kenya ka oromo Kenya tiyo godo mak mana ni pesa ni ema ti godo e yo makare to kete e yore kata priorities ma muhimu ma japiny nyalo neno kama pesa ni duogie pesa ni okoromo Fred podi nikech servicing loans ma wan go mano ka kod loch mokalo chien cha wanyalo wacho ni bunge mokalo cha bende ne ogojo Kenya piny
mano miyo sirikal cha obedo gi melo mar siko olo pesa kinde ka kinde. Osigo mar loch mokalo cha ochako mumoro do nyaka loch masani. Mano be adieri mar wach manitiere. Sama jogi go budget ni gigo ka gibe in mind ni servicing loans moko mano ka gi sirikal cha bende nyaka gitimnade gichul. Ma koro ne giselonyo lewni ne gidwa go abal. Koro gigo abal. Koro nyaka igo abal nikech pi ne giseneno. Gimachielo mabende timore niya. Kidhi twango nanga Victor, kidhi twango suit kaka koro usi romini. To ingado law moromore gi dendi. Fundi ng'iyo dendi kasto nyisi ni ineno kaka twango suit kama tadwaro mita di. To biro koni nadwaro mita achiel kata ariyo. Samitimo budgeting ing'iyo ntang'o ma ingo kinde duto budgeting tire gima jolonye weche mag uchumi gi biro weche mag budget luongo ni kagi budget deficit ntiere maging'iyo ni maka mae kinde mar choko projection mar choko maging'iyo kagi go kwan ni wanyalo dhi choko makama to makamae wadhi manyo kumwa yude koro machielo ming'iyo ne mido kanyalo wuok kuonde ariyo owuok e yo mar medo olo moko mondo din godo remno to kako wuok kanyo to chuno nyaka gimed ushuru to seche mineni medo ka momineno japiny nyaka ikrene piny ni dhi bedo matek ntiere loans mabende sirikand Uhuru nokawo mamedo bende ikore ma kogik dwe mar 9 to wacho ni kata mana Eurobond manineno kaocha bende dhi bedo ni koro chiek ichak chule mak mana ni e yore gi duto te pod ka jolony e weche mag uchumi obedo makare to pod yot mondo mi Kenya otwang sud kaluwore gi dendi. Erokamano. Gima Fred wacho ni chal gima achiel kuom jong'ad rieko mar jatend piny no wacho ka ne Citizen TV ko wacho ni nitiere gima iluongo ni government wastages ng'eny ne Ken Muga goyo wi wacho ne David Ndi be king'iyo wach mar paro mar chik ma koro sani go e mbaka ne nanno ko chiwo dwoko mare ko wacho ni ng'ama nitiere gi ng'ur e wach mar paro mar chik malosi kaka owinjore bed ni medo osuru maka gi kacha ng'ani ugo ka oko to ubi kod paro mare no wuon mochuogo moloso mabiro konyo piny Kenya timo dongruok kendo bro neno ni Kenya okom ola kuke pinje maoko kod riwruoge machalo IMF kod mamoko kendo bro ng'iyo ni jo Kenya chulo gope ma intiere godo oko ma oko choko osuru kendo bro ng'iyo tim dongruok ma oko choko osuru ng'ani ka nyalo bedo gi paro makama to chwal mapiyo piyo mondo piny owacho ti godo matin no wacho ni onge yo machielo moro amora kaka jolony giseng'iye ma giluoro ma gichopo diere gichopo tung ma giyudo ka onge yo machielo to ang'eni FCPA kwa kage ni koro winjo gibiro konyo ang'eyo anyalo paro kada ka go dhogi kanyo ka ni bedo gi twak gi CPA Masiro Zakayo Masiro no wacho gimoro niya ni onge piny moro amora mok ol gowi to gimachielo kendo mano wacho maduong' e twak no ni piny Kenya en achiel kuom pinje masani koka medo kaka ginyalo lak mondo gi jok jowetegi mano osetelo nyime mateni piny Kenya ok nyal dongore kaponi onge kod hola monyalo kawo piny Kenya pod onge kod kembe moko motegno madibed ni nyalo wachi ni nyalo loso mwandu madongo dongo manyalo tere pinje maoko manyalo kelo ne Kenya yuto maduong' mokadho manyalo keto gi rang'iny mar pinje ma samoro ok nyal dich ahinya gi hola ahinya kaka pinje moko mosedongore mwaneno to gima lich en niya hola mosekaw notim kode ang'o to hola ma okaw itimo go ang'o to hola michano kaw ibiro tim go ang'o koro kanye ma tabu bede kech ko ng'iyo ni sirikal mokalo ne holo samoro od bura notima tima nyalo mare nikech en od bura ging'iyo ni sirikal dwaro holo sani koro holo kiwango mar holo chopo kama nikech sirikal dwani mondo tim dongruok wan bende watelo ne jopiny dwa dongruok e kor gwenge wadwa ni pesa obi omed negi ochopie kiwango mar moka mondo gid thuolo mar dhi holo dong od bura biro kadhe gibiro kadhe ka ng'eni pesa biro biro mondo ti godo sirikal maduong' biro dhi omo pesa kelo pesa owinjore bed ni chwale ne chenro mag dongruok ka koro pok imulo mbunge mondi ichwale ne chenro mag dongruok to kochome chenro go ichak imin ni kode ka molale imigepe maka gi ka lale imigepe maka gi ka kae mi koro winjo ka koro jor bura mano ogombulu mokalo dwaro mar mondo mi kel hola makama e kiwango makama
ka koro gin bende ka giomo ne gitingo wige ni tichako luongi kando kikundi kanyo mijo ni kia dogere luongo ni caucus mara kia PG ni kia ng'ane rado gi joge to migo dhogi bor koro ichaki duo koda ka od bura cha koro manyiso ni ng'ama keto sirikal tesre koro onge japiny manosego ombulu manomi manifesto mano ng'isi ni wan kwadonyo wadhi timo ni gima kama wadhi gero ndara makama wadhi loso hospital makama wadhi manyo pesa kwadhi olo kata iro sipe wadhi yudo kama mondo watim ni gima kama ochako kete gi ting' mar keto piny owacho tesre iketo sirikal tesre to kada chiemo madonje iyi onge koro in midhi e ndara iting'o boke igo nuru ni ndara ni rach eka ng'ato bi kiny to buge gi siling 1,000 iketo jolweje moko kanyo pae tichulo gi 500 tichak ilal tingini samo ndara no ket ne siling kada mana 1,500 mondo mi buge godo kuom ranyisi koro nyisi ni nitiere kama gini kethorego pesa iome ka ji secho malich to koro kobiro modonjo to paro lokore ka koro paro lokore yu mesa ka makata ng'ama nodhi ome mo support mondo ome yo maler cha en bende koro odonje i tow mar gicha cha nikech ng'eni koro wacho ni kudni achiel to ring'o mangima koro iye ka koro kethore duto ma MCA koro nie iye ka to mbunge ni ka to governor ni ka to president ni ka gi jalupne gi duto koro gine kamoro achiel nikech kiting'o wiyi to kiyuti koro iling'aling'a thi tuyuto kan japiny koro dong' ni en moketo sirikal tesre mabe ok onyal nikech onge kod nyalo ka koro sani eming'eyo ni kweth ma oketo sirikal tesre idwa ni ketne budget ne moro tenge ka onyal keto sirikal tesre to koro japiny maonge kata mana mogo madoket godo kuon e mesa aeto dhi keto sirikal tesre yo mane iwinjo kama pek koro wuoke Victor aparo ni gima sirikal mar William Ruto temo timo gitemo loso gimiluongo ni long term plan e weche mag dio weche mag ng'iyo weche mag uchumi gi kibiro e wach mar meto mar taxes to kichaki medo gi wach ma ging'iyo mar paro mantiere mar atamalo adek ma idhi gol kuom ofuko kata osach jopiny osach ok jok matiyo ne piny owacho kende to ng'at moro amora man go sara paro ma gintiere godo kanyocha ne awinjo kaka ne oloso kane wan Uhuru Gardens kacha en ni paro ma sirikal ni temo neno ni ogidwaro yo magibi giduok godo loans mikawe pinje maoko piny kuom thuolo ma ok en gima nyalo timore kuom sani mae aparo ni gima positive kende manyalo wacho kuom sirikand ni kuom thuolo mar ariya gitemo mondo gilos agulu moro ma sirikal nyalo dhi ole mopogore gi dhi olo oko koro mae momineno paro ma sirikal ni nigo ni aguche NHF ni kik bed ni en gir jothieth kende lakini obed ga gul man gi pesa man gi pesa mabalang makoro omenda mabalang cha sirikal nyalo dhi olo to timo godo weche mag development mok chun sirikal nyaka dhi ol pesa e pinje maoko kata e bengi ma pacho ka ma iluongo ni commercial banks paro machielo ma bende gin godo en paro motenore gi mano e weche mag housing kata weche mag gedo ne jika nikech ging'eyo ni sirikal ok nyal gero ute te ma ji dhi dak nikech nitie jok mamoko bende already nigi ute koro gidwaro mondo mi gima gitim en ni sirikal obed gomenda moro mabalang' mantiere agulu moro ma ginyalo dhi to gichuo e lwetgi mondo mi kik gidhi giol loan e pinje maoko koro e kinde mabiro kata higni 5-10 mabiro bed ni sirikal nyalo olo e agulu ni to dhi tiyo godo to chulo ma ok ginwang' pressure mang'eny machalo kaka makoro ginwang'o e pinje maoko kamano nyakora mga jwang magite biro niko kale Ramogi TV kod Ramogi FM e bang' winjo weche manyen adimba laksadek mano mar okinyi makon Ramogi FM wadugo kendo kinyalo makwa e gwenge ma Kaluo eyo ma owinjore ero kamana nya Vincent Otieno kumiyo weche manyen adimba elaksa adek mano mar okinyi makawuono ne wagomba ka weche magusuri ni paro nade kaka japiny iparo nade kaka ja Kenya geno nitiere koso geno bedo maonge inyalo chwalo oboke mari moyiedhi kaka kweth ne komiti madundo kata office mar clerk mar National Assembly mabede bro pedhe no komiti monjiri mar bunge mar piny Kenya kendo gibro none magite tim kapok ochopo tarik 20 mar dwe ni higani mondo mi bunge yot mar dhi nyime kod dhiro agenda ni amedo kwa jod bura mekwa ang'eni ne un Kaluo sama udhi Kaluo kanyo ma en kinde mar gomba ka gi jopiny mano yiero nitiere paro moro machike bunge kama kaka kutumore kod gima ni giparo nade kaka jorangwe giparo nade kaka jolego Usonga giparo nade kaka jo Kisumu Central mondo kidhi e bunge iting'o duonde jogo duto te tidhi wacho pachgi e bunge
kaute record finance bill 2023 kapok bunge okadhe ma obedo chik banka jatend piny Kenya osekete koge. Ka kamano nyakoro Mwajwang' mopogore kod mano pod wagano weche mag pesa. Jatend piny Kenya William Ruto gikone juma mokalo noyudo report mar komiti moro madundo mane ogundho mane ng'iyo kaka dang' ber weche mag somo e pacho kaendi. Chenro makamano nyakoro Mwajwang' bende notumo wach malach ahinya mar siro som jopuonjre ma otieko klas 12 ma tinende medo solo paro mopogore kuom oganda. Ken ma en okang' ma jomoko neno ni biro konyo kabaduong' to kapok wadhi nyime akia ni inyalo ng'iso anena kaka jatend piny Kenya noloso ewi wach ni ka en State House Nairobi. TVETs will no longer receive, under the new funding model, block funding in form of grants based on differentiated unit costs. The government has resolved that university funding will henceforth be student-centered and be apportioned to individual students according to their level of need. Most of our universities are sagging under a heavy burden of huge debts arising from unpaid staff salaries, unremitted statutory deductions, pensions, SACCO dues, bank loans, and unpaid suppliers. In total, our universities are indebted to the tune of 60.2 billion Kenya shillings, a figure that continues to grow every month. All continuing government-sponsored students shall be supported in line with the previous existing funding model. The Cabinet Secretary for Education shall take immediate action to operationalize the new funding model as it has been agreed between the Government of Kenya and our university and TVET institutions. Ken Muga, kocha kore hik manyonge manyien, chal ka gima koro dhi lokore, makmane jopuonjre ma nie bwo chenro machon ni. Ginto pod sirikal bro dhi nyime kod timo negi kaka osebed ka itimo. Nano kanyo ka Kenya Universities and Colleges Placement Service nyose oro milome ne kuonde mag tiegruok kadwaro ng'eyo ni nengo mag courses mag chiwo chalo nade. Kiny kene ma gin gi deadline. Osemana chakore. Apane wache ni anyalo ng'iye kon gi koni. Ber mare to gi rach mare. Ber mokwongo anyalo wacho ni en gima kare ni sirikal paro ni nitie dwaro mar dhi nyime gi siro somo mar mbalariany. Nikech ikawo ni mbalariany ma Kenya en achiel kuom mago ma idhi tiwuokie ma samoro ok iwuoge kitegno kaka owinjore. Samoro in gi thuolo mar donjo tionge gi nyalo mar donjo. Ka sirikal olose mong'iyo ni nyalo sir japuonjre mondo mi odonje nyato mago man kod chandruok to mano en gima ni kare. Sirikal bende ka koro ng'iyo ni samoro kinde mokalo nitie jopuonjre ma nitiere kod dang'ni ma kagi kacha kod kayuto mar jonyuolgi kaachiel kod joma siro negi chenro mag somogo, to ne bedo negi matek chopo kare somo margi nikech kaka nichiwo hola mokalo cha samoro ne ok dew mathoth ahinya wi mago ma ng'eni kanyo to pod inyalo goye mbaka. To en gima kare nikech japuonjre ma samoro ni kod chandruok ma to geto mondo mi oyud tiegruok mare kata kuonde tiegruok madiere mag tije lwedo kod lony masani manyasani makoro tinde irwake jopuonjre miluongo ni TVETs gi. En gima kare ni sirikal bende ng'iyo ni koro paro koket mane mbalariany michuoyo gudu mar degree kende. To koro paro mara mondo mi sir koda ka jopuonjre masomo e tije makamago mag kokalo kuom kuonde tiegruok mag TVETs bende koro ket nyime. Mano en puoch. Puoch machielo bende king'iyo lendo manyo gol kod jatend piny en ni koro nitie medruok mar omenda michwalo ne chenro mar somo. Ng'eni kinde mokalo ne en gimoro maromo $50 billion kod 4 kama. Koro sani ontere nyaka moheo $80 billion. Koro mano nyisi ni nitiere okang' mogo kanyo. Kendo nyisi ni sir mar madhine japuonjre ka japuonjre kidek medore kipimo mokalo. Penjo makoro nitiere ni to chenro manchi tiyogo motelo cha no rach koso rach mare no neno kae.
iwacho ni ibed ni nosegore piny momiyo koro iloke koso iloke mondo momed chwalo yore mag somo dhi nyime koso iloke mondo mi samoro fuok moro dong kamoro ma inyalo mendne kod agulu mar weche mag omenda. An owuon asomo e bwo sir mar HELB. Anyalo paro nopogwa e kidienje adek e kinde cha mang'eny HELB osebedo ka tiyo go nyaka kinde ni. Mane nitiere jopuonjre mantiere kod dwaro mokalo yani mochando ahinya ka. Then nitiere mogo mane diere ma samoro janyuol nyalo chukore maka gi kacha kata joma siro sombe japuonjre nyalo chukore maka gi kacha. Then nitiere jopuonjre ma nitiere nyalo mar lwedo ma samoro ok nya kata mana mi hola no. Koro kane waoro kwayo to ne ng'iyo nitie joma ne imiyo 35 then ng'ama imiyo maduong' mogik ne 60,000 mano kinde wakane wasomo. Komiyo 35 matieni ya ong'i nonro mari moyud nonro mari ni nyiso ni nitiere kamoro momenda moro wuokie ma opong'o wiye to in mana sawa idhi somo mitiek somo mari. Ja 40,45 ka be ng'iyo, ja 50,000 be ng'iyo ni en ng'ama inyalo mi. 60 ting'iyo ni koro ma to chando ahinya, samoro nyathi kich onge janyuol ne onge kama janyuol nitie to onge yuto, onge gimoro amora manyiso ni janyuol ne yudo gimoro amora ma samoro nyalo konyo siro somo. Koro magi ne waneno kata kinde mokalo ni chiwo kaluwore kod nyalo. Koro kanyo onge poruk malich ahinya ma onyalo wachie kech pod ni deo. Omiyo ni wacho ni koro ka janyuol ni osenindo kete oboke manyiso ni wuonu nonindo, minu nonindo. To ka janyuol ni onge kod nyalo kete ranyisi moro, barua moro mondik gi chief, barua mondik gi jadolo ne nitiere, magi duto ne nitiere kinde mokalo. Koro kanyo pogruok malich ahinya onge. Gima koro nitiere ka masa moro wanyalo goye mbaka. Ang'eni pod ji nyalo losoe. Wasebedo kaka itimo CDF. Yes. Ma yudo ka gulu nitiere kacha, owache ni omenda ni en mar basari ichiwo ne jopuonjre ma kama. Mochando wadwa ni momi jopuonjre maromo kama basari. To iyudo ka nitiere jopuonjre moko miriyo kendo nying gi dhi kucho ka gin magi chando mogik. To gin jopuonjre ma samoro jonyuol gi nitiere kod nyalo kendo nitiere kod oweso kata oteku mar chulo ne nyithindgi omenda. Samoro gintiere riwruok ma janyuol oriewore go momakore go gi bunge kata gi jakom mar CDF kata omakore go gi komiti mar CDF. Ma en nyathine dhi yudo gicha kete list mar jomochando ma miye mabup. To japuonjre moro cha nikech oonge janyuol, oonge ng'ama makore go, onge ng'ama ng'eyo malo kucho nikech samoro nyuole enena ng'ama makore go malich ahinya pok owuotho oko pok ke bade. Koro en ng'ama dhi riye samoro kacha onge mondo mi ng'e. Koro iyudo ka samoro en ote mare onyalo oro kaka en owuon to ng'ama chwal ne ote cha nikech kacha cha nitiere iluongo ni sangwenya moro nitiere diere kacha kata ja black moro nitiere diere kacha makoro samoro nyalo keti mondo mi ichopi agulu cha. Koro kanyo kaponi ok ong'i malong'o to wadhi wite. Ma kaponi mano achiel kuom gima samoro piny owacho pod ok ong'iyo ni nyalo timore to kare giwa ji odhi maka ne dhi ni ma HELB ema koro tiyo tije kancha ne tiyo mokalo cha. Erokamano. Fred, gini biro chiwe kaloro koda nyalo kalure koda dwaro mar japuonjre. Wang'eyo kaka Ken ne temo lego wach moro kata kaka CDF gi basaris mamoko osebedo ka ichiwo deo wang' osebedo ka bedo mang'eny ndi rieko mang'eny ni japiny bende samoro penjo ni to ma sirikal biro kuma nyene ibiro time nade mondo joma are deserving moyud gini kanya mae kudho mane kama kudho ntiere godo nikech en paro maber mar chwalo kata medo menda ma nisomo mar rang'iny mar mbalariany gi TVETs. En paro maber kendo paro ne kanyo sirikal otime gima ber. Mak mana ni kana bedo mos nikech nawinjo kaka jatend piny ne loso sama ne osomo speech ne State House kata gi jogo mane en godo. To kotieko loso to aneno ka ogolo thuol to weyo rarangre. Tiende ni thuol dhiga side achiel, thuol koluoyo ni dhi to dhi. To koro aneno ka gini olokore rarangre makar ka nodhi to koro gomo duogo. Koro ng'eni rarangre ok nyal ng'eni to ere kumo dhi godo gi kumo duogo godo. Ang'o momiyo awacho kamae? Nitiere problem maduong' ma osebedo
e weche mag somo e mbalariany ma pacho ka. E seche ma wawuoyeni nitiere jotije mathoth ma mbalariany ma pok ochul osachgi. Nitiere jogo ma watudorego ma samoro yudo ka kata kaka giter nyithindo skul kendo osebedo maonge. Koro ne wageno ni gini dhi biro gi gimiluongo ni clear policies e weche mar neno ni to ere kaka mbalariany gi nyalo wuokie gope kata mana kaka ineno piny Kenya ni e gowi ni e hohoni. E kaka mbalariany mathoth bende sani chunygi guda nekech moko iteno gi weche mag gope mathoth magiseolo, moko iteno gi telo marach, moko iteno koda bedo gi gimiluongo ni wage bill kata osara mathoth magichulo jogo matiye mbalariany gi, ma bende thoth gi iyudo ka dhine jok miluongo ni non teaching staff. Samoro jogo ma ok gin jopuonj mbalariany matiyo kuonde gi. Koro ibiro ka mbalariany mathoth sani ni e ICU. Gintiere kama chuny gi gude aguda. Koro nwadwa ng'eyo to ere kaka gidhi wuok e kama chuny gi gudie ni. Paro mar neno ni rawere kata nyithindo madhi e mbalariany mawuok e ute kata e miere modhier kata familia modhier biro yudo omenda makare manyalo konyogi en paro maber. Kendo paro ni jogo mane osumo ker paro e wi wachni mak en gima ber. Mak bana ni onge ler. Nekech nitiere gik moko ariyo motudore ka ma wuoyo kuom loan ma imiyo nyithindo to kendo wuoyo kuom scholarship. Koro giwacho ni modhier ahinya ka to biro yudo scholarship. Mak mana ni kama koro otude scholarship era ng'eny mar joma nie diere ka eni. Kisekawo scholarship ni tiriyo gi loan, kech loan ola en gima nyathini biro chulo kotieko. Lakini kar scholarship ka ema weche nitiere ga. Nekech ing'iyo nto ere gima biro miyo nyathi mowinjore oyud gini. Victor, sama wawuoyeni mana kaka Kene wacho, waseloso ga weche mag CDF. Mwang'eyo ni sani olokore ohala gi weche mag scholarships gi. Mang'ama miya ibido ka ng'at ma samoro nigi nyalo ema nyathine onwang'o omenda gi. To ng'at ma onge nyalo. Koro ere kaka ibi ng'igi nikech kanopenj ker wacho kanopenje William wachni to nowacho ni kata mana chife mane kor gwenge bende biro ndika ng'o nyaka ndiko oboke. To wiyo wil ni chife ogogi bende ma waseyudo ka bende samoro ntiere mana kaka ntiere maber to bende peso ingo dhano. Chife gi ema moko bende osekawo nyaka osekawo nyaka mogo kata bando monego bende dhi mi joma dhi nindo kech. Magimbo mag gi bando gi e udi kata oduma gi e udi. Koro gin dhano. Koro paro ni ka sirikal oketo gima clear kata clear policy monego beni nyathini en owuok gi gima kama to nwang'o scholarship ni direct. Nekech sama pod ntiere jodonga ichi diere ka, sama mi achudhe thuolo e kinde ka ma pod ibiro do ka miyo ni otuyo tambane kendo tuwe leso e iye koko dwa wuotho kendo kilomita 2 kodhi manyo scholarship mar nyathine kaka dhie mbalariany. Magi gik mano onego beni policy ni golo oko mondo mi nyathi kokalo no nyalo dhi e mbalariany to wuok e family ma samoro onge gi yuto malach to en gima direct ong'e no dhi ma ok ni koka ntiere ng'at moro ma kendo idog sa e ka nyathine onwang' kako nyalo konyo. Mar ariyo ntiere weche mana geno mondo mi owuogi e wi wachni maler. Ing'eyo Ken biro nyisi ni ntiere a lot of gima waluongo ni duplication of courses e mbalariany wagi. Ibiro ng'iyo kinde machon mbalariany ka nidhi to mbalariany ma kama nong'ere ni en magi gima gitimo. Magi manong'ere go. Makidhi JKUAT to ing'e ni ng'amoya JKUAT kanyo en weche mag lony, weche mag computer to gi weche mag pur mano wenegi. Kanidhi Egerton to ng'isi ni ng'amodhi Egerton weche mag puonj to kodhi gi weche mag pur mano en weche mag gitimo. Tibiro yudo ka mbalariany mag sirkal gi kawuono mbalariany achiel timo gik moko te. Miyudo kochako ka odhi oyawo branch e tie mbalariany machielo ma bende chiwo courses ma mbalariany machielo ni timo to gin mbalariany mag sirkal gite. Koro iyudo ka duplication mar courses ni bende en gima policy ma kama ok na winjo kolose yo makare. Nikech nonego bed ni kama Maseno University wang'e weche mag thieth to en wawene thieth mondo mi kichiwo omenda kata ka mbalariany gi jobiro chiwo budget margi kata giwacho ni omenda masamoro course nyalo kawo kata gima nyathi somo to wang'eyo ni onge tiende kawo nyathi mondo iter Pwani University e gima nyathi mawuok Kisumo nyalo yudo Maseno University. Nekech omenda modwa tiyogo ka kinde modhi kende e wi loan cha to samoro wuok e familia modhier
osego bathe otieko. Okini samoro be nitiere paro moro mar system moro mar quota ma bende iwacho ni jopuonjre nyaka ngel mondo picha mar Kenya nyaka nenre. Picha mar Kenya nyaka nenre, to picha mar Kenya ni be ni kori somo Maseno Mixed Primary School, idhi Maseno High School, idhi Maseno University. Koro onego omi piny owacho kata nyithindo masomo gi tich mayot. Gimachielo mane otimore ka ne ng'iyo wach samane piny owacho biro gi wach mar delocalization mar jopuonj ka. Ineno ka wacha no kele to sani wadok mana kuma ne ji oae. Koro nyando doke wang'e. Aparo ni policy mane okel ni nekech pod arito mondo mi awinja nen to jotiche mbalariany pod ok giwuok oko ma gichiwo pachgi. UASU pod ok owuok oko ma gilosie nekech gin bende kaka jogo matiyo e mbalariany ma bende ong'eyo kuonde mang'ikruok nitie masebet ka ywak no sach gi ok chul. Pod warito to UASU biro wuok oko mondo mi gibiro wache ang'o ewi wach machalo kamae mondo mi ong'e ni to nekech ing'eyo ni problem man kae ne ok en problem mar japuonjre kende, to bende nitie momako nyaka jopuonj mapuonje mbalariany gi. Nekech mana kata japuonj bende kobiro e klas ka ok omor, kobiro ka ok ochule, ka long' ne oyiech, to japuonj no onge chuny mar puonjo. Koro motivation mar jopuonj mapuonje mbalariany gi to chalo nade? Bende jopuonj mag mbalariany gi biro dhi mbele ka gikao dweche 2, 3, 4 ka gin bende pod ok ochulgi, mamiyo koro chuno ni gimany gik mamoko gitim oko, to thuolo ma gibiro ma ginyalo konyo godo nyithindo gi kata rawere mane mbalariany timo research bedo maonge. Erokamano. Bilion 60.2 gi bathe kanyo ema bende mbalariany mag sirikal duto te iwacho ni gin gope mosekundre, nyalo bedo mag osara, mag ng'eto moko machalo mar okum mar thieth, kanyakla kor mar Aheri idong ni NSSF cha mapoko ochul nyaka kawuono e kuonde moko nyakora Mogajwang'. Ken gi Fred ng'ene uru gini gi jopuonjre ma samoro ne puonjore e sikunde mag private. Samoro ng'ato nye janyuol otere skul private ma secondary mabende wan go ka. Nikech paro moro jabedo ni kotere private school mano chal gima janyuol nigi nyalo mar puonji. Koro gima koro pogore samoro iyudo ka nitiere skunde moko mag ji giwegi masiro somb jopuonjre. Samoro gin gi riwruok moro mochung' ne chulo ne jopuonjre omenda e skunde no. Koro kanyo samoro janyuol otero nyathi kanyo nikech konyruok nitiere kacha, nitiere samoro ng'enyne jo asungu jadonjre weche gi. Ja asungu moro nitie piny moro gi riwruoge moro chwalo ga omenda makonyo jopuonjre e skunde no. Janyuol dhi yudore gi osigo mapek nikech koro ing'iyo ni en gi pesa. Otero nyathine e skul mar giwegi. Apani kanyo to wakosogo nikech somo en gir sirikal mamalo. Emomiyo noko kawe kata mokete lwet county. Emomiyo kata sani inyo kata ka jo ECD ywak ni beda malo kuro wate mok ni wan iketo piny ku. Somo, arita, thieth gigo gik moko man gi pek. Nitie pinje ma somo no en gima lich ma kaponi okorange maber to piny wuo. Erokamano. Koro apani ok owinjore bed ni koro iketa kwede moro e chenro ne. En mane ka koro ng'ato nyalo nyiso ranyisi ni aonge kod nyalo mar siro somba, sirikal yie ikonya, tini ng'iyo maneno neno nitie moromo ni onge min moromo bedo toke kama samodi bed ni miriam moro bedo ni ng'ama yiene niga gi nyalo onge. Na winjo ka samane ker pod ka pod nyalo pogore ka ker pod nitie State House kacha Victor to CEO mar HELB Aaron Ringera, somebody Ringera ne openji kacha nto ere kaka gidhi neno ni gini jogo ma nigi nyalo ok okawo advantage kata ok otiyo marach gi thuolo mochiwni. To nowacho ni gitudore gi migawo machoko weche mag ushuru pacho ka KRA. Ma KRA biro ng'iyo ni to dipo ni nitiere kaka omenda moro donje e account ni kacha, kata in go sara moro, kata in go ala moro makore lach, to podi chaki duogo ni idwaro omenda ni mondo mi odhi okony nyathini. Koro notemo wacho kere mowuone mane onyise mondo duok penjo no. Ka nopenje kod achiel kuom jofwambo. Mak mana ni gima ong'eyo ni wadak e Kenya. Kinde duto isewinjo ka inspector mar general ema nyisi ni kineno obila makawo pesa e ndara to mondo idhi e police station idhi wach ni obila kawo pesa.
ochalo ng'at modak ga e polo malo, apanda e polo malo, to biro ga mana ka samo winjo ni report moro nitie machalo kama. Koro mae mo mi winjo ka tie chako ka wacho ni policy ni pod chalo rarangre. Koro pod nyaka teme, kose teme kum thuolo mar higari adek moko to wabiro chako neno ni to fuoge man kech kum sani ok wanyal neno fuok man kanyo nikech pok okete tim. Pod ok okete tim. Kose kete tim to wabiro neno ka dipono chalo gi CBC cha. Masa moro kaka dhigi kata duogo ok inyal ng'eyo kosonya obiro chalo nade. Koro paro ni nyaka wamiye ne thuolo matin mondo wanene kose kete tim matin to koka wabiro kete ratil mondo mi wanyalo loso kuome yo makare. Erokamano. Opogore kod weche mag siro somo Nyakwar Mugajwang', tinende ola mapek osebedo ka thung'o gwenge ma Kaluo. Jatend migawo mochung' weche mag tudruok osebedo ka dhi nyime kod kelo chiemb kony ne oganda e gwenge mopogore opogore. Ma timore kaka wuono odiochieng' no mabede sikunde mag piny owacho kod mok mag piny owacho oyaw ayanga. Luru nitie ni kuonde moko kamoro chenro mag somo biro bedo kod ng'ikruok ni mar sikunde moko gin kuonde ma ji ojotie. Kuom ranyisi Ogenya Primary School mane gwenge mag Nyando Sub County kata mana skul mar Osodo e gwenge mag Karachuonyo. Matinende jopuonjre kamoro kong'ere kata ka dhi poni gi nyalo dhi sikul nikech jonyuol sani koro ni e classes mamoko nikech ula mapek ma osebedo ka thongi. Jatend migawo mar ICT kane loso yande owacho ni sirikal biro keto maino mar tieko yawo maduong' mar Korsoin Dam. Unyalo paro ma en yawo mambaka ne nogo chiegni 60 gi wiye mokadho chien nyaka wuono Nyakwar Mugajwang'. Weche maka kod kacha po nitiere. Dwe mar ariyo Ken Mugagi Fred jagoro mongiro e migawo mar pi mano migose gi Tonga Mugambi notimo limbe gweng' makono. To achiel kuom weche mane chendo ne en wach mar churu mag jo weg lope mano nego bene koro sirikal ne kawo mondo payo ne chendo mar gedo makamano. Chien kacha bene wan gi ywaruok e kembe ariyo mag piny China ma achiel kuom gino miyo rak mono dhi e tribunal mar tenda. Ywaruok ruchako bedie. Geno nyalo bedo ni koro nitiere bedo ni minister no wuoyo mokwongo winyane kaka minister no wuoyo Nyakwar Mugajwang'. Minister Eliud Owalo, minister mar ICT, kaloro koda wach mar Korsoin Dam, mowacho ni sirikal biro keto maino mar tieke piyo ma bende biro konyo wach mar oula ma osebedo ka mumo jowa mana e gwenge mag Nyando. Sirikal mar Ruto ni biro hakikisha ni waketo pesa mondo Korsoin Dam cha odhi mbele. Oula ni osebet kakelo tabu higa ka higa. To wang' ni wadwa bet gi mpango mar sirikal mwatieko go wach mar ohula ni once and for all. Uwinja maber. Pi mawuok kae ni maketho cham gi gik mamoko ni wanyalo choke to watiyo kode e yo mopogre to kelo konyruok ka kelo tabu. Omiyo mokwongo mana masani wadwa ni mondo okuny dho nam kacha miluongo gi dhok mar kimamombo ni silting. Mondo koro ka pi ringo ka dhi ei nam kucha ok ring ka duogo kono. Koro sirikal mar Ruto ni biro hakikisha ni waketo pesa mondo Korsoin Dam cha odhi mbele. Mondo wabed gi irrigation, wabed gi stima, to kendo wabed gi pi maringo e mie. Wabiro ka jowadwa, demo tiyo biro, kata mosapoko mchele, to mchele ringo madhi. Waneno marach nikech ni wabiro gokinyi to Mheshimiwa Owalo kelonwa gunde 4 kende ka ji olaro ma ji ogore to ok waneno maber. Ji ogore laro chele Nyakwar Mugajwang' kata chiemb kony manyo okelnegi ka giywak ni nokelnegi chiemo makelo wengo. Kata kamano waziri wacho ni gibiro timo kinda e sirikal manyien mano ni gedo mar Korsoin Dam wachne orumo. En gima osegomba mbaka 60 years igni 60 mokalo chien. Ema chaka winjo mbaka mar Korsoin Dam ne. Apani kar koru kato boko winjo Korsoin Dam kata yawo maduong' mar Korsoin no ko winjore be ni go mbaka malich ma samoro inenore ka mar siasa. Nikech en gima nochako kete kwan chon, en gima ng'ato noseyudo rak mano kambi mare iluongo ni China Jingxi. Ma gedo mare winjore be ni rumo higa mag 2028. Koro ma kata ng'ato kolose kata ng'ato lose to ng'eni higa mag 2028 winjore be ni oserumo. Itemo wacho ni higa manyien ka koth ochwe
Jopo nigi chandruok. Koro kawuono higa mar 2023 higa manyien koth dhi chwe pod wadhi bedo kanyo, higa mar 2025 pod wadhi bedo kanyo, 2026 pod wadhi bedo kanyo, samoro 2027 kadhi yudo ka koro pi osechako budore kaka yiero chiegni. Koro sani ng'ato ok nyal biro mawachi ni wada timo gini piyo piyo, en mare cha osendiki. Ng'ato nyicho oseyudo orak mar bilion 20 mar gedo, mane sirikal wacho ni koro mabe okonyowa nikech nwago kwan mar bilion 32, koro sani bilion 20 midhi tigo de gedo ni. Aya, ng'ama oseyudo orak en ng'ane kambi jo China. Ncha jagoro mongirore wacho ni nosetiek chudo mar ji mane ng'ur makagi kache gi wach mar ni to udwa gedo ka to pok ochulo omenda mag lopewa. Koro kanyo to kik wakete siasa ma samoro jatend migawo mabe oko ochomore gi line migawo no ter. Koro apani wachom wach ter ni yo ma kojolo minyalo tigo kapok yawo cha ochopo kare. En yo mane minyalo tigo do. Dar jogi teri kuma chielo koso bar piye yo mane. Iwinja apani mage makoro wanyalo go. Doni waziri wacho ni okang' mokwongo tik en chodho aora madonje nam mondo ka oa malo to yudo ndache moro monyalo donjo godo nam moko olak puothi ji. Koro mage mowinjore be ni koro walose sani. Nikech koro so en dam ka eto mare osendiki nikech ok nyarike eto nya koro dhi mana kamano nikech ne digni osebedo chien nyabe yorok mosebedo ka nitiere go nyawo maka gi kacha. Koro mano to nitenge. Sani kwan monego wago kiwe sirikal tenge japiny modak kanyo bodhi kore higa manyien makodong dweche 2 kata dwe 1 kata dweche 3 to koth chako chwe moikore maber mong'eni koro koth kobiro to mae kaka chal koro ikruok makamago mowinjore be ni koro bedo go. Sani ng'eni midhiero bende dhi bedo kata mana sirikal giseneno ka koth ka oula kobiro to ji ringo jote skunde maka sani ka koro ji yawo skul kawuono kinyo ruchano bidhi bedo matek e skunde moko machalo ka koro mar Mbaka kucho Kisumo gi moko machalo mag Alego Usonga ka. Koro midhiero mag ji bede skul iyepo ka koro ok nyal yepi nikech jopiny pod nitie skunde go osebedo ka nitiere higni kadho higni dhi adhiya. Mabe sirikal migawo mar somo nego be nong'eyo ang'eya ni kiyepo ga tam makama to ng'eni ji dhi bedo kacha koro wachak ikore uru chon ni wang'ni watime e yo makama. To koro gigo mbaka e kindgi ka migepe ni migawo mar somo golo ywak mare ne migawo mochung' ne chenro kata samoro mag alwora kachiel kod migepe mamoko gi migawo mar omenda kod mamoko ni idhi yawo skul tang'eni dwe manyien koth kochwe to tim cha biro timore kendo wapangre uru nang'o wang'ni mondo wageng' gicha kik timre. Koro ka gigo mbaka go eka koro yudo ka samoro dhi olak mochako chope chik moro ma samoro kuku mar tend migepe nyalo bedo piny to wacho ni wabiro kod yo makama mar konyo wachni ka pod rito mondo gedo mar yawo chobedi. Erokamano. Fred, pod wadong'ore ka kendo kaka ken pimeneno higa manyien chalre to romre kata obedo ni migawo mochung' ne koro futo mar yamo kor lwasi Med Department, committee mag disaster gi early warning committees ma wan godo e gwenge pod nitiere. Victor, nitie weche moko ma samoro tek kendo wajo madongo kuwa bedo ka koro walose to samoro bende mako dhogi nikech gin weche ma samoro kao sechewa kayiem nono. Gimomiyo wacho kama monde waziri malose gini ok en waziri motenore gi weche mag pi. Ntiere waziri ma weche madhigi disaster, national disasters, weche mag dhier kata gik motimore apoya gi ne ni kanye. No onego bed ni oteno waziri Owalo kata ka waziri Owalo mochung' ne weche mag ICT ma ICT ne onge kacha. Koro ka wach ni en gima no ochuno piny owacho mar Kenya to no onego bed ni waziri mochung' ne weche mag pi gi weche mag disaster machalo kamae ne odhi mainto koro waziri Owalo mochung' ne ICT ne teno mana bathe ka gilosie wechegi. To king'iyo gi kaka ne opuonja e sikul gik ma waziri owacho noko wacho noseket pesa. Owacho ni sirikand ni mar William Ruto biro keto pesa. Ntiere pogruok e kind oseketo to gibiro keto. Koro mano ok ochuno noseket gini. To gimachielo mabe ochako wacho kanyo en ni
aora ibi ywer mondo mi gol chuodho mane i aora to penji ni aora ni nyocha ne ni e polo eka aora ni no ting'e okele okete piny ka to bang'e odhi ga e polo ma aora ni biro ga mana ka koth osechako chwe ere okang' ka nyocha ne ong'e kendo gini nyaka nwachak bedo jomatindo nyaka koro waromo kama nyaka jodongo ma bende dongo ne chako neno ka kinde duto kano pi darie ji to en midhiero ma kizungu wacho ni perennial problem iga ka iga pi darie ji nyocha ne gin kanye mondo mine yawo aora ni kata ne gol chuodho kata kuoyo mane i aora ni chon mondo mi ka koth koro ne biro koth maduong' machalo kama to nyocha yudo ka ikruok nosetim e yo makare nikech king'iyo gima kama nande ne timore Budalangi kocha to ni neno ka Ababu na Mwamba gilange notemo magigero gik miluongo ni dikes miluongo ni dikes e batha aora makata sani kineno ka koro weche mag oula gi ntiere Budalangi to okrom gi kiwango mane ntiere ndalo cha mogik kata mar adek ewi wachne ni neno ka duol kata bad migao mochung' ne weche mag koro mar kor lwasi pachoka nowacho ni ok wadhi bedo gi koth mathoth me anyalo paro ni kata wan kane wawuoye ka inyalo paro ne ok wacho ni ok wadhi bedo gi koth mar chwiri koth mathoth koth mane wadhi bedo godo sani ni ma inyalo paro kwa wache kata mana kai kwa nyiso ji ni kata doko ni koth dhi bedo manok to mondo mi waikre maber mondo mi waikre ni koth ok dhi bedo koro manyocha ne gi koro cha bende ok odhi odonjo kare nikech aparo ni kinde duto kinde chien kacha waneno ute mag fwambo bende ka nondiko ni meteorological department ma wan godo pod tiyo gi masinde manyachon ma samoro ok migi gik ma wawacho ni accurate ok ginyal chiwo ranyisi makare kaka pattern mar koth dhi chalo kichudo ka chalo gima ne giwuondo jopiny gin giwegi nje giwacho ni koth ni dhi bedo koth matin to bang'e koro kosemuomogi to koro iwinjo ka juma mane rumo ni koro gichako luonge no nyalo lokore obed kata El Nino koro kwang'eyo ni kodhe ni dhi nade aparo ni piny owacho nego tim investment mathoth manyalo chiwo early warning kata siem machon bende ne jogo modak kuonde gi nekech nyiewo low tech samoro kinyalo wacho ni koro jogi gidar gidhi idaro gi titero gi kanye mondo mi ponono warning machalo kama inyalo biro to ginyalo ikore machon to gima duong' maparo ni nyalo bedo solution ne gini en neno ni ginga ora ma usiko muomo ndalo gi kapod warito koro soinda mondo tieki 2018 to ji ok nyal ji nyime gi tho jamni bende ok nyal tho kuom higa 5 modong'gi ang'o minyalo tim sani manyalo konyo ka ora to mondo ywere chon kata ket dikes gi chon mondo kik wabed jok ma chalo joma ne ringo to wigi wil chak donje aora kendo sani no ka ng'ado ahinya koda Mungajwang' erokamano nya Fred siem machon ber wabedo gi ikruok maber mar geng'o muomruok kata oula manyalo ywerowa Fred wach mari mogik minyalo weyo godo jawinjo kendo janeno mara Mugi TV gi Mugi Radio Victor kinde duto e chenro ma bedo ni en ga chenro mar puonj ema miyo wabedo ka kendo walalore mi kawuono an gi weche ariyo matin kendo machuok manyalo puonjo kata nyalo miyo jopiny mokwongo tenore gi nyalony manyasani miluongo ni WhatsApp wan gi tudruok ma samoro yudo ka dhano nie grube mopogore mag WhatsApp ni to WhatsApp ni yudo ka samoro ng'ato ochiwo gokinyi to medie WhatsApp moro communication kata ber mar tudruok wacho ni kidwaro medo ng'ato e WhatsApp moro kata en mjumbe mari kata en governor kata en owadu to ka gimidwa medene ni ok ong'eyo kata yudo chandruok moro kich magin puonj mwabedo godo kuongi kaw simu igone ng'ano kata ka in garus gi gima chalo kamano tinyalo kaw simu igone ni ng'e gima timore Nyasaye omenyo na taya ayudo dada moro dwa kaw lwete ka donge aloso aput moro mwanyalo konyore kiyiena tamedie onyalo nyisi ni an to kaluwore gi budget man godo sani kik imeda lakini ka yudo gimoro matin tabiro timo nade abiro chwalo ni kata meda mondo mi ido ka samoro in gi namba mheshimiwa moro tidhi kaw imede koro kinyi ywak ni mheshimiwa ne ok ochoko ni to in ema samoro kata ng'ama nigi namba ni mheshimiwa okia mogik en gima nawacho kae thuolo mokalo mar kaka warito jodongwa nyocha na abaye gweng' moro to katieko e gweng' no kwa wuok ma gweng' moka dwa luongo nyinge to jaduong' moro luongo nyiso ni nyakwara iwuoyo ga maber ahinya e Ramogi kacha kidok to dhi wuonwa e weche jodongo kijende ma wan godo gi nyithiwa gi ojwang'owa
koro iyudo ka jaduong' no pimo nambakane kama odakie. Omiyo ka ber to aparo ni mondo warangi e plight mag jodongo ma wan godo. Maka saboro in chiwoi idong' gi jaduong' un godo e dala, ni ne mirite kata wuon paru ni dala. To bedie ka watamo ringe nikech kona ni Fred an gi chiwoi to chiwoi wuor. Erokamano Fred, erokamano ahinya Fred. Wuor mako keto chiemo e mesa to ywak aywak. Koro aparo ni wang'i kaka wanyalo konyogi mondo mi warit jodongo mane kindwa kik gihinyre ka waneno kich gin e gweth ma wan. Erokamano, jodongo e gweth ma wan go. Erokamano ahinya. Ken, wach mari mogik. Apane mana kama Fred wacho na ote moro kamar Jonyakach. Jonyakach. Eri wacho ni nyi Nyakach mose dhi tedo. Oluongo no dog Nyakach tarik 26 dwe. Mondo mi gibede romo moro mar jodongo ma kaka ginyalo timo dongruok. Jodongo ywak. Apani king'iyo mana kata kaka jodongo ywak korka weche mag dongruok. Apani en kinde mowinjore bed ni kik wawe wiwa wil gi chien ahinya kuonde mane joaye kinde mokalo. Ma ing'e ni kinde no jodongo nong'eyo ni ka koth olwar to ji teke to cham e puodho to chiemo bedo. Kapo ni cham osewuok, moko nitie mikete dero, moko nitie midhigo e chiro, iloko bedo ohala. Koro ne yudo ka kinde duto nitiere tich matiyore. Ma ka chiemo nitie kinde duto, ka nitie hela moro minyatigo to nitie kinde duto nikech chiemo mikete dero nitie, to midhi uso cham moro matin chabe pod in gi pesa minyalo ng'iewo ga alot chamogo gi kuon mowuok e mo kicha. Koro tich matek nyaka wadhi mana nyime kod mako nikech sani koro bedo kama tek ma samoro nyalo biro bedo ni kata mana ohandi michomori go terno nyalo biro bedo ni janyiewo onge. Koro idong' mana ni koro minyalo golo e puothi cha ka en alot kata minyalo golo e rundni cha kata ka en bo moro kata nyanya moro mane minyalo kwano. Koro wadoguru wabeduru gi tich matek e kor gweng' mondo wanyuol chiemo. Erokamano. Nyakura mga jwang mane mokelo e giko mar chenro mari mar kaka waneno okinyi mano makawuono elo jowinjowa elo joneno mawa wagonu erokamano maduong' mokalo. Wachak watime kendo e juma manyien kata kamano wabiro machiegni iri kanyo mar jiwo wach mar rito alwora marwa mar pidho yien. Wanang'isi ni en obed kanye to en obed karang'o. Tinende erokamano ahinya ne wini nyaka puonja mabe nomako Ramogi FM kacha ong'isa kanyo no biro keto du chenro mar puonjo weche mag pith gi pur molos no kanyo kod Fredi Jandamo. Riti makawuono elo producers mekwa elo jomo chano chenro gi duto jogo picha mar Nyasaye bed kodu tinende ka ochako juma manyien. Kete mana Ramogi TV gi Ramogi FM. Oriti makawuono.